Oya renya koro mogi joan kamoro moro maintie ngeno mar ni chieyo makare Nairobi kao chieyo maber chieyo makare kana sechopo kar kae kothe machuyo konyidh kata ochuyo matek kama wantiere koni kaunti ma Nairobi alwora ma Edemo wantiere ka kin kama intie kanyi chieyo yo machal nade kamoro moro maintiere ok machiegni chenro mar Rupiny kod Mbako Romo kawuono weche manyien twak e chenro mara Rupiny kod mano mara Mbako Romo iko ni weche mathoth ahinya okinyi ma kawuono mano goting'o twak kotenore kod mokwongo en ang'o matimore koro tok penj mar KCSE nyithindo ikre yo machal nade kinde ma walose ni kata kinde ma wantie ni wabed kod ng'eyo ni oganda wato ntiere kanye magi weche mag sikul kaeto bang'e chenro mar Mbako Romo watwak kotenore kod kedo ratiro kata kedo gi lwenje mago mag kit chwech wadhi bedo ka waloso kae kod nyadendi mabende dhi bedo kae ka miyowa sigana kako onego bed ni waritore kinde ni ma wantiere ahinya to nyiri matindo mabende dhi bedo godo kar kachiel kachiel mano Mbako Romo saa 3 nyaka saa 5 mar onyango odiochieng' ma kawuono kaeto bang'e ang' itudi kodwa achiel kachiel kata ka chenro dhi nyime mano e chenro mar Rupiny kod Mbako Romo SMS lano yawe na 3 dakika 6 wuo kodwa kimiyowa paro kotenore kod weche manyien bile mwakeloni ka achiel kachiel waiko ni chenro mayelach nyaka gazet mar Daily Nation kumano ma The Standard mabende dhi keloni kanyo koromo saa 12:30 nyaka rom kata saa 1 mar okinyi ma kawuono gin gik mage makoro nyaka sani nyaka weche koro bi jatend piny Kenya William Ruto wacho kar kaka nitiere kaunti ma Kisumu wacho ni why Gachagua had to go mathoth ang' kelni kar kae wacha kod weche manyien to mokwongo magi thond weche. Mpaka leo hatujaagiza tena sukari kutoka nje kwa sababu nyinyi watu ambao ni wakulima wa miwa mumefanya kazi mzuri. Gimawadhi timo e polling stations mantie Kenya mangima en kwe. We have since allowed select level 4 facilities as provided for in the Act to offer primary health facility services. Nyokoro mogi joma chiegni winy kende ne weche manyien okinyi ma kawuono chenro mar Rupiny adhi bedo kata nyaka giko mar chenro nyaka Mbako Romo nyinga Cleophas Oluoch Kisumu kanyakwar Mokeo nyaka Sango. Jatend piny Kenya William Ruto oyawo chunye kendo dok ne ogai machon mar ODM Raila Odinga kuom reso sirkal mare e lak nyang' to kano tuwa kanyo kod jopiny e kaunti ma Kisumu Ruto jiwo oganda joluo kod jo Kenya mamoko mondo mi osir lwedo sirkal mare mokelo kanyakla duon bura mar ODM kaka yono mano mar kelo jo Kenya duto kanyakla kendo tieko akwede mag dhoudi pacho kae ka jofwambo marwa Chris Owino lero rweko mar Ruto Kisumu e yo manyangafu omede teko kaluwore gi liet mar siasa masane odhi ataro kode e masawa mar Kenya. E kindeni ma adundo mare tuomore gi chunye ewi ombulu milion 4 mag gwenge mag masawa manenore kama osebayo nyong' jatend piny William Ruto odok kendo e gwenge mag Kondele e kisera mar pong'o chondo mare gi ombulu mag oganda luo. E flyover ma Kondele e boma ma Kisumu mong'ere kaka ratil mar pimo liet kod ng'ich mar siasa e gwenge ma Kaluo jatend piny oyawo chunye kendo wacho ni sirikal mare odiedo e kod ogai machon mar ODM Raila Odinga. Ruto opimo sir mar Raila e kindeni kaka yo mar duoko lwedo bang' kane osiro Raila e yiero mar 2007 e kinde mane gin kanyakla e duon bura mar ODM. Mimi nilisimama hapa Kondele nikasema siku moja nilisaidia Agwambo, na safari hii yeye amerudisha mkono, amenisaidia mimi. Mimi nawauliza, iko makosa hapo? Iko makosa? Iko makosa? Tuendelee ama tuendelee? Mana kaka jodongo ne ogoyo ngero ni sembe rombo ipimo kod yunya wadgi, Ruto odhi nyime kod goyo debe ne Raila Odinga mar bedo jakom mar riwruok mar pinje mag Afrika AUC. Mimi nikiongea na nyinyi sasa,
Si tulikubaliana kwamba tunaenda kumuombea ili awe kiongozi wa Afrika. Nikiongea na nyinyi saa hizi, juzi alikuwa kule Ivory Coast, jana amekuwa kule Senegal, leo ako kule Nigeria akitafuta kura ya kuwa kiongozi wa bara la Afrika. Nyinyi watu wa Kenya mtamuombea? Kaluwore gi yamo mapek mosebedo ka yiengo telo mar edweche bura mokalo, Ruto odhi nyime kod sero oganda luo mondo sir lwedo piny owacho mare. Si hii serikali tumeunda ya broad based, hii ya broad based, si tumekubaliana tuunganishe wa Kenya wote? Nyinyi watu wa Kisumu mko ndani, mnasema wakule Mombasa wawe ndani, wakule Nairobi wawe ndani, wa Bonde la Ufa wawe ndani, wa kutoka Central wawe ndani, North Eastern wawe ndani, Eastern Province wawe ndani, ndio tujenge Kenya strong. Girieko, Ruto oseyo jalupne machon Rigathi Gachagua kuom nyayo siasa mag akwede pacho kae, ka owacho ni ok obiye mondo ng'ato opog oganda jo Kenya. Nikasema tutaunganisha Kenya iwe moja. Wale wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko, tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisumu, munasema tuunganishe Kenya iwe moja? Munasema tuache ukabila na kutengana? Chris Owino, Ramogi TV. Mago timore kaunti ma Kisumu. Kamachielo, riwruok mara kanise mar Kenya Coalition of Church Alliances and Ministries kwayo jatend piny William Ruto mondo wek medo singo ne jo Kenya, singo mamoko kapoko timo mane osingo ndalo campaign. Bende gikwayo jatend piny mondo mi oketo kenge mag rakore gi midhiero ma okwako sectors mag somo, thieth kod arita, kachiel koda ka giweche mag mibadhi mosebedo karocho chenro mag dongruok e pacho ka. Gimedo ni jatend piny bende owinjo riwi oganda ni mar ene osimbo mano mar kwe sechego mag liet mar siasa ma pacho kae. From the onset to categorically reject any suggestion or any perception that we are to blame as the church for the government's failure to meet the expectation of its citizens. We wish to commend His Excellency the President for taking a bold step to order the cancellation of the JKIA and Ketraco Adani contracts. While it is regrettable that the decision was not taken much earlier, we believe it's always right to do the right thing. Mr. President, Kenyans are hurting economically. A sick population cannot be expected to meaningfully contribute to national development. The delay in reconstituting the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, is an issue that must be addressed urgently. There seems to be a general feeling from Kenyans that the top leadership is involved in corruption, and that's why it is condoning this evil and shielding those who are found culpable. Kamachielo ka odong' mana seche manok to duond bura mar ODM tayo yiero mage mag jotend duond burano e gwenge ma pacho kae. Ikruok dhi nyime e kinde ma jotelo kata jokanyo ma koro medo kwayo yiero no mondo tim e yo ma huyanga kendo maonge kod mibadhi. Jofwambo mar Walter Nyambaga nigi lero mathoth. Kaka yoro nyiso ng'ur margi wi jogo ma ochung' ne yiero mag kor gwenge kendo golo duoko mag yiero e counties. Chung' e lemo mar kom counties ma Nairobi, Georgia Ladwa golo ng'ur ni bod mar yiero mochwe kom kod Emilia Awita nyaka ikre ne rakruok kodgi kaponi ok oloki apisas mochung' ne yiero kata returning officer kaluwore ni giseyudo maling'ling' ni jogo nyalo nindo nyakonchiel e tayo chenrono. Na tutakubali uchaguzi wa ukora ifanyike Nairobi. Sisi tunaongea haswa mambo ya Nairobi County. Kwa hivyo tunataka uchaguzi ambao ufanywe kwa njia mzuri. Jomoko ndimo dwa chamani mondo gidwango kombe to giringi lal. Ni yiero kwanya yiera ndoke. E county ma Migori kar chung' od bura ma Uriri,
Ikruok ma kamano giyango ni kare, mak mana ni gisiemo jok mane osewuok e duond bura mar ODM ni kik tem kelo machienglo e kinde yiero mag jotelo mag chama e kor gwenge, nimar ne gisebalo kod chama. Wang'eyo ni urichwa ka wasebedo wi challenges moko chien kocha. Wadwaro ni ng'ata mane oseringo ka ni weyo chama to kik ichandwa ka kiny wayiero. Jakom ODM mar Kojolo Walter Owino okone kaluwore kod muya mag tulo maliekore sub-county Marongo mondo kwedi motegno kendo kawo okang' ne rowere manyalo rocho yiero. Wadwa tim yiero mar kwe maonge gi tulo moro amora. Jomoko yudo okawo gi kwe, jomoyudo bende odhi otine jomoyierogi e yo maber. Jomigori watim uru yiero mar kwe. Winjo ka tulo moko nitie mosetimore Rongo, akwayo ni mano bed mogik. Kiny ka wadhi e yiero kik wabed gi weche na ma waneno kotimore Rongo godiochieng' ka. E kaunti ma Homa Bay, jokanyo kone jopiny kod jochung' mondo ket kwe kendo kaw ting' mar rito lwasi mar yiero e kinde chenro no, e kinde matendo jiende kotelnegi kod Caroline Awidhi. Robert Ouko onyiso ni dongo mar ODM kendo singo keto sir mag demokrasia e chama. Nikech gik moko duto mwatimo pa polling stations ema kelo dongruok. Kendo wakwachi ni joma mine olar positions mag mine kendo mag chuo gi compete ko kabisa. County Masiaya, jokanyo kone giseyudo maling'ling ni ojende moko ichan pidhi e kuonde mag luto ombulu mondo muoch tulo kendo rocho chenro no, gino magikoni ok gibiyie kata matin. Kotelnegi kod Mary Miduri to kod Jared Ogutu kanyakla kod Otoyo Chambe gisingo bedo akicha. Wawinjo ni bondo waka jomoko sepango ni kiny ketho yiero, wakwerogi. Kendo wakwero MCS mosewuok gi wach mar basari mabondo ni kok yiero ng'at madwaro to kobini basari. Jodak ma Mombasa bende ogolo duondgi kadwaro ni mondo ratiro to kod adiera ema mondo lu makare ne jok mochung' kadwaro lemo mag tend duond bura mar chama mar ODM e kor gwenge. Onge ng'ata ma kik bed gi wasiwasi. This time wadhi time mopogore gi kaka osabede kitime gachien. Joma ng'eny nigi pende keso mopogore opogore. Wan gadier ni yiero dhi timore. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Ten mbalariany ma Moi koro wacho ni mbalariany no biro dwaro thuolo malach mar mondo mi oyud duoko mochwere ne achiedh nade monoro e tat somo no. E oboke mare ten mbalariany no lero ni wichbar maduong' magisebedo godo en nok mar omenda mosemiyo omenda magichoko tin mohewo omenda magitiyo godo e tayo chenro mag mbalariany no. To kaka Simfros Okinda lero, ten mbalariany no bende okwedo weche maliekore ni omenda maromo bilion 2.2 mag dongruok e mbalariany no ne oti godo marach. Mbalariany ma Moi University kar tat somo ma kuom thuolo malach osegolo yawuoyi kod nyiri ma wiyegi otimo jere e lony mopogore opogore pacho ka. Sani koro nitiere otanda ma midekre ka achiedh nade maka kod kocha nure. Ka penjo maduong' en ni to ang'o marach? Kuku mar ten mbalariany no kata University Council kawuono wuok oko mar lero ni wich bar maduong' mosebedo ka hinyo mbalariany no kuom thuolo mar higni 10 gi wiye en nok mar omenda. E oboke ne ute fwambo, ten mbalariany no lero ni omenda magichoko osebedo ka dok piny kipimo kod omenda magitiyo godo. Gilero ni sirikal osebedo ka duoko piny omenda ma ichiwe wi japuonjre ka japuonjre kowuok e 80% mar kit somo nyaka 38%. Jakom mar ten Moi Humphrey Kimani lero ni dago omenda machwe ma mbalariany osebedo ka geno en jopuonjre machudo kigen. Kata kamano kwan mar jopuonjre ma kamagi bende osebedo mana ka dok piny. Ataro mar kaka osebedo ka wachore ni mbalariany osebedo ka ng'ado omenda mag aheri kod chudo mamoko e wi osach jotije to ok ter kama owinjore. Kimani olero ni mbalariany osebedo kod omenda matin ma ok romo sara kendo gisebedo mana ka giyudo omenda maromo chulo sara ma hie. Kamano bende e wi lipot ni mbalariany no ne otiyo marach kod omenda maromo bilion 2.2 mano nego tigodo e gedo kendo bero mbalariany no. Ten mbalariany no wacho ni chenro no itimo kod kembe mopogore mag ji giwegi kendo nonro ma duol mar EACC timo en ni to bedo ragno nochiwe yo makare kosoyo. Ten mbalariany no koro ni kod geno ni sirikal kod jokanyo mamoko biro medo sire mondo chako chunge tiende kendo rieny kaka kinde mokalo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Oganda jo Kenya koro biro yudo thieth kokadhe okumba manyien mar SHIF e subtende mag level 4 kaka achiel kuom yore mag kelo fuong'ruok e sekta mar thieth. Mailendo manochiw gi tend agulu mar SHA
mano loso kaluwore ni e kinde mosekadho ute thieth mago mag level 2 kod level 3 mane chiwo thieth mag tuoche matindo midendo ni primary health care. Nyakidi nigi ler. Koloso gi jofwambo, jatatije mar kojolo mar SHA Robert Ngasira owacho ni oganda jo Kenya biro chako yudo thieth mar tuoche matindo e ute thieth manie rang'iny mag level 4. Bende kolero ni sirikal dhi diero osiptende mowinjore ota chenro makamago mana mag level 3 kod level 2. We have since allowed select level 4 facilities as provided for in the Act to offer primary health services. This has eased the pressure that was on the ground, and we are happy that many members of the public are now able to access primary health care services across the country. E kindego, Ngasira omedo ni gisechiwo kwan omenda maromo bilion 3.7 ne ute thieth mopogore. Kuom mano, bilion 1.25 ochwal mar chulo gope mag okumba machon mar NHIF, bilion 1.1 mar chulo gope mag chenro mar Linda Mama kod bilion 1.35 mochwal ne ute thieth mathiedho tuoche matindo. 1.25 being against the pending NHIF claims, 1.1 against the Linda Mama program, and then we have disbursed 1.35 for primary health, bringing the total 3.7. Omedo ni nyaka ne okumba mar SHA chak tich e dwe mar 10 higani, kwan omenda mar gope duto mosekunore osechopo bilion 3.7 ma bende gichano chulo bathe giko jumani. Before the end of this week, we shall be disbursing against the SHA claims. To date, we have close to 3.7 billion in amounts in claims generated since we rolled out to SHA. So we shall be disbursing against some of those claims before the end of the week. Ngasira ochiwo ler kowacho ni jotich mane ni e bwo okumba machon mar NHIF nochwal ne duol mochung' ne jotije sirikal kata Public Service Commission. Kata kamano, riwruogno nodwoko gi ne SHA kuom thuolo mar dweche 6 mar chiwo thuolo mar nono lony margi e tiyo ne okumba mar SHA. Tokma, jotich mofweny lony margi kaka mae rang'iny mamalo biro tiyo ne okumba mar SHA kama moko biro dok Public Service Commission mondo mi oketgi e sectors mopogore mag piny owacho. Effective 22nd of this month, all the staff of NHIF were taken over by Public Service Commission, but they have since been seconded back to SHA, where they will continue offering services as they await suitability assessments, such that those who will pass the suitability assessments will be taken over by SHA, and those who will not be lucky to be taken over by SHA will be returned to public service for deployment in any other public organization. Magi duto timore kata obedo ni thoth oganda pod nigi ywak ni okumba mar thieth manyien mar SHA nigi ng'ikruok. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Kodhi kama chelo ni riwruok mar kembe mago mag thiedho mwandu onyiso piny owacho mondo mi odin rode mag kwalo omenda mag jopiny kaka yo mar yudo omenda moromo mago mag chwalo chenro mag dongruok kar thung'o oganda jo Kenya gi osuru manyien. Kagiloso e nyim komiti mar od bura mochung' ne omenda e wi paro mag chike manyien mag choko osuru, kembego wacho ni piny owacho lalo omenda maromo bilion 3 odiochieng' ka odiochieng' kokalo weche mag mibadhi. If I have to use the finance minister word, Mr. Badi, saying 2 billion are lost every day, and we believe is 3 billion, with especially housing levy and slowly SHIF coming in, do we need these taxes? If we get 50% savings, you don't need these taxes. Business has serious problem, cash flow problem. I think nobody's understanding that collecting tax is one thing, how the tax are utilized. And I'll just tell you, in the last 3 months,
we have heard Kentrade charging $10 per entry. First of all, why do they charge in dollar? Are we a dollar economy or Kenya shilling? Some of them are not actually manufacturing. They just import the finished product and repackage. And that's why we are trying to do this, because a few of them that are trying to be actually manufacturing are not able to be competitive because, there are some economies that have, whether it is cheaper loans or cheaper energy or something like that. So these our local products are not able to compete in the market. It's the arrogance that came out of members of parliament. And many people commented on it, that if this is the way they are talking, then this thing must be bad. Please, plead with your members. Kamachelo, jatend piny Kenya, William Ruto, ne otelo ne romo, mano moyiedhi, mano mar Hafsnet, mano bagi boma Kisumu, magitwaki ewi weche mag dongruok mamulo Afrika. Etwak mar jotelo, mano ma oriwo kodaka, mano mar Ruto wuon, giyango moko kuom mijingo ma sirkal ni godo e bero kembe mago mag kor gwenge. Gino ma gigeno ni dhi miyo oganda mathoth thuolo mag tije. Ruto bende olando chakruok mar gedo mar yawo kar rech ma Kabonyo Kanyagwal kaachiel gi dho wedhe mamoko 10 e alwora mar Nam Lolwe gi dwaro mar bero yore lupo kod tieko chenro mago mar omo rech mawuok e pinje maoko. Jatend migawo mar omenda John Mbadi korka kore bende osingo ne 10 counties ma pacho ka ni piny owacho oikore mar biro oro omenda ne counties e wang' sa. African sub-sovereign authorities must prepare to expand intra-African trade, investment and industrialization to help create jobs. As far as the national government is concerned, we don't have any arrears to counties, but something needs to be worked on. That is the control of budget and how that office can facilitate funds to leave the county revenue funds to the county governments. The Kabonyo fish facility here that will provide 7 million fingerlings every year is off to a start to make sure that we restock Lake Victoria and to make it much more viable for our fishermen and women. We are off to a start in the 10 landing sites along Lake Victoria from Busia all the way to Migori. We have now 7 new special economic zones for purposes of creating jobs for our young people, creating value for our products that we are producing, and making sure that we do more exports. Nukula mwenye ngiripone makiologi kumarchendo aduko kaya kod gazet kanka kod Cynthia Onyango jafamu arwa era mugitibi karka mondo miwakoni mathoth mabiro natayo weche manyien nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwaro mokionye katsango kete manaka. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, home of discount. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV.
kik bai. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Kick off the festivities in Dubai now View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All this and more in 5 days, starting from $875 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Negin sigendni. Lakini aningine samini bazuma tajichwadi tu. Nyiseche mag thum mane oda. Mimi nalo jambo la nisombo akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ulene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Konyo dwan jathomo nyom nyargi. Koro nobi maya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gene chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende, magin godo to bedo ohala makelo negi pesa. Kendo, ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Teacher Beach kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo pre-design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yonja wauntie kikubed mabor ya Ramogi nikech kai e kumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi. Local instrumental. Wawachuni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach, saa 4 otieno.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni nyakora moge joma mantiere kar kawa non gazet okinyi ma kawuono nyinga Cleophas Oloch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka chisango tan ka kod Cynthia Onyango mabendo odano twago dwa chel kachel kae jafamo marwa era Mugi TV ka okono anani gazet to wacho nade odiochieng' ma kawuono kawa lidho na lidha gazet ibed kod siso mar some kendo idhi nyiewego en siling 60 Kenya ka poko mede bei Tanzania en siling 1,700 Uganda en siling 2,700 koro Kenya ka en ma siling 60 Cynthia ngeno sayudo meke ariyo ka wanono kod achiel kachiel ore Cynthia chiwo nade Ere inyakle wachiwo maber to in achiwo makare gazet ma kawuono neno kar ka kama gintiere gin weche mag siasa mathoth mantiere mbele ka kod moko bende mantiere doho kachiel koda ka marango kaka ratiro mag oganda bende irito mano kwarango gazet mar Daily Nation kod mano bende mar The Standard to chakane ka kod gazet mar Daily Nation kae mondo mi wane ane kano ochal nade mano kama wantiere ka sigana mo mipek en limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e gwenge ma Nyanza mano odiochieng' no manyoro kendo gigo mano wacho iwacho ni ero ka gima ntiere achiel kachiel en ni Ruto kako ndike kar ka ang'eno manya yudo thuolo wane te kapok warango gimalo ka nikech chite mar 8 nitie sigana mano wacho ni Raila pitches camp in West Africa nyaka sani Raila otero campaign mare e pinje mayudore Africa mano ma entiere West Africa mano koro kama odhi bedo kanyo ka otimo campaign mare mano imbo mar Africa kendo odhi bedo kanyo gi thuolo mar neno ni otimo campaign makare mondo mi obed jakom manyien mano mara AUC kochopo higa manyien mano en Benin okalo Ghana nyoro ne entiere Senegal kaono yangore ni odhi Nigeria kod piny mamoko ntiere kar kacha aparo ni en gima ber ni Raila mondo meda dhi kako dhino ndalo dong' matin to ng'ama en opiem go e ng'wej ni ben ng'at motegno ahinya to bende kwa ng'iyo mos West Africa gin ga joma nigi shifting opinions gin jok ma gidwaro ni mondo gima gidwaro bende nyaka chike itgi ahinya koro aparo ni Raila bende ber mana mondo tigi thuolo modongo matin ni mondo tim mang'eny manyalore kikore ng'eni kura mar AUC en kura midhigo gi jotend pinje koro manyiso ni at some point nyaka Raila bed ni nyalo wuoyo gi ng'ato ka ng'ato at a personal level obed no limo pinje gi gigo mbaka giwinjore ni chopo nono yudo kom ni ang'o ma jo West Africa bro yudo mondo bed mayot ng'eni kidwa miyo ng'ato support nyaka ng'eni in tang'o midhi yudo in return koro gisani taparo ni Raila adiera mane polo ni en ni wamiya thuolo mondo be obed gi chuny mang'won mar limo ji gigo mbaka gitemiyo na achiel ariyo adek mage minyalo losi kapok kinde mar goyo ombulu oromo aya nyakoro mogi jwang' mano ntiere kar kanyo ka wijo ka Cynthia wacho adier mani polo kendo ka ine polo kanyo ite mar 8 sigana ni okete kar kacha kendo odhi do thuolo mano mar romo kod jotelo mawuok e Africa maimbo mano ka irango kanyo West Africa nyaka sani nyakoro mogi jwang' kune mosebede nyoro romo kod Diomaye Faye mano jatend piny no mano ma Senegal ka bende igeno ni odiochieng' ma kawuono mano kama odhi bedo kacha ka oromo kod telo mano mar Nigeria ka gidhi romo kacha Abuja odiochieng' kinde mokalo ne nitiere boma ma Abidjan kendo kacha e piny Ivory Coast romo kanyo kod jatend pinje ma kanyo bende Alassane kata Alessane man bende nitiere kar kanyo achiel kachiel mane giloso godo koro mogi jwang' e ite ma iye kar ka e ite mar 4 kod mano mar 5 kanya kama ntie sigana mabende wadani mondo mi wamul ahinya odiochieng' manyoro rwak mane jatend piny Kenya oyudo korwake godo imbo mar piny Kenya ahinya e boma ma Kisumu koro wacho kani en ang'o manomiyo nyaka wega Gachagua dhi kaka Odinga bende osemake kata oseyudo thuolo mano mar bedo kode kar kanyo mano ite mar 4 kod mano mar 5 wacho ni Ruto why Gachagua had to go mano kama entiere kar kanyo nyoro nero rwak makende county ma Kisumu ng'eni nyoro ne ntiere e newsroom kanyo bende ka imedo luwo chenro gi mopogore opogore mantiere kaka neno kaka ne
chenro ni nitie jofamago mag Kisumu bende ne oluwo chenro ni achiel kachiel. Ikete kama chalane kama wacho ni jok ma dhialo kata dhiro weche mag akweda mag dhoudi duto nyaka dhi dala. Gima aneno ka en ni Ruto sani wacho ni achiel kuom gigo madongo ahinya mamiyo ne chune ni nyaka gigol mana Gachagua e telo en ni Gachagua ne kelo iluongo nang'o politics of division. En seche te kuwuoto dak mana ni wan jo Mount Kenya, wan jo Central, wan jo Masawa. Koro wacho ni magi gik ma ok en kaka jatelo mane otelo ne Gachagua kendo ne nitiere telo gi Gachagua ok nonyal yie. To bende ipenjri ni adiera mondo ne chop ni jatend piny William Ruto ne kawo Gachagua ma gidonjogo e telo nokia. Nikech sani aparo ni sani wuoye gik ma richo kuom Gachagua yot ahinya nikech oneno ka koro Nyanza ni kode. To bende gima ber gi Nyanza ni Nyanza to kisebet abeta ni in e dhok achiel gi Raila Odinga to gibiro mana miyi support madwarore. Kondele tije yot, Kondele tema luwacho ni Raila ok otimo to gibiro gomi kidok dala. To teka ni wacho ni Raila ni kama ber, Raila yie ni mae gima mondo watim, gibiro kayo maber. Achiel kuom gik ma miyo Ruto no bende ne orwak maber ahinya Kondele en ni sani jo Kondele kata luo lando ng'e maber ni sani Ruto siro Raila lwede wach kombe mar AUC. Madi timre gima rach ahinya ka giri jachien ni Raila Kosmo ko yudo komno. Bro bet matek ahinya. Bende akia ni Ruto bro yudo kata mana tiende bro dok go Nyanza kata ko fwaye ko goni jothuru bro bet matek. But gisani to bende Ruto aparo ni nyako yuda kamoro munyalo moke nikech got liet, got ok bedri. Gachagua nyalo bet na diru buke telo. To king'iyo kaka dhano hera ma dhano miye samo donjo kamoro kaka dhano pake. Nyochwa neno kata mane le Embu County diere mane gidhi lemo. Iyudo ka samilungo jatend piny to piny okwe kata ng'ama shughulika onge. Lakini koluongi nying Gachagua to dhano mor. Koro aparo ni ebe ina gili to tema go siasa moro temo wacho ni kata bed mana no hero Gachagua an bende pod an kae an maber mondo mi kik teko mar Gachagua ni nainya nikech adiera manitie ni Ruto neno teko mag Gachagua nigo gi jogi. Nyalo bet ni chien kacha ji neno ni ng'ani ohero jogi, owuoyo ma odak mana ni wan jo Masawa. Wan jo Central nyaka timnwa kama makoko timnwa kama to wan gi wach. Lakini adiera mantiere en ni liet ma Gachagua miyo Ruto sani en liet ma nyaka Ruto many mana kaka keto piny. Koro aparo ni gisani to bro mana medo dirore. Ruto badhoge gi koni Gachagua ben chokoni ni ambe rita higa manyien wabiro makre kodi akor ga kura. Babiro gi paro manyien mar siasa, abiro gi joga maiko maber, wabiro romo, wabiro nenore. Nyalo bet ni aonge telo sani lakini an gi political influence madugo go higa manyien. Koro wanto kaka jofambo waketo mana wang'o odwa neno ni dwa timore nade. Nyakoro mo jwan kaya ngore bende ni kochopo Januari dwe mar achiel mano higa manyien kalore gi milome ma jatend piny Kenya nochiwo en singo ma pod imedo chiw nyakoro mo jwang mana mondo okete ler en ni eite mar auchiel kanyo ndike kanyo ni gidhi bedo kod kuonde ma rech goe kata fish landing sites maromo 10 mano madhi bedo kacha counties ma Busia, Kisumu, Siaya, Homa Bay kod Migori. Mago counties mantiere alwora mano mara nam Lolwe kendo gidhi bedo kacha ka girange. To bende mago dhi bedo kacha ka omenda maromo miliona 300 mano ka gintiere kar kae weche ma kabonyo kanyo gwal bende ne olose odiochieng'no manyoro. Mano bende nitiere gimoro mantie kar kae. Dano aranga ne ite mar ariyo weche gi mantie doho mano ite mar ariyo kod mar adek. Omiye peke ite mokwongo kar kae gintiere piny ka giduto. Iwacho kanyo ni ero I was coerced to lie that my father defiled me. Mano mokwongo. Mano confession ma ng'ato bende koro chiwo kar ka. Mano nyathi manyako. Ka koro iwacho kanyo ni en okete kacha koda owadgi kachiel koda ka mother-in-law kod obila moro mantie kacha mane koro iwacho ni Wanyeki osebedo kantiere od twech. Mon Daniel Wanyeki Gashoka ma bende osebedo kar kacha ka gino ma idonjo ne godo en ketho mano mar bambo nyathine. Ma bende kalure kod neno ma bende ichiwo kar kacha wacho nochuna mondo mi ariambi ni wuonwa emane obamba kata nrocho ratiro mara mano kama intie kar kacha. Nyako ni ma bende en nyar Daniel jaiga 80 mano jaiga 8 mano ikinde mane gigi bende koro timore mano ikinde mane ochopo kacha mano 2020 kane gigi bende chak timore. Cleo odichieng' manyoro nadhi romo moro mar chiwo report en romo mar equality na ochiwo report kaka king'iyo cases mag rape kata bambo nyithindo kata bedni onyalo bet bambo nyithindo kata jogo mane keny chalo Afrika ka. Achiel kuom gigo manofwenyore report no en ni king'iyo Kenya kae gima iwacho ni
en bambo ng'ato opogre ahinya gi pinje maoko. Kenya kae mondo mi wach ni bambo ng'ato en mana ni giming'iyo maduong' en ni na yie koso na dagi. Tiyudo ka dira nitiere kuonde moko ma ng'ato riambo to nikech ng'ato en nyathi iwacho ni gima nyathi owacho en adier. Aparo ni en kinde maber ma doho kachiel kod sirikal bende onego chak ng'iyo ni ponono ni nyathi o confess ni ng'ano timo na gima kama. Be nitiere adiera nikech adiera nyathi inyalo chun. King'iyo gima nyako ni wacho ni owadgi babagi dagi ma onyuolo min gi kaachiel kod obila moro maduong' kinde no mane ng'iyo bura ni ema nochune monyise ni dhi wache mbele court ni baba no bambi ma kok iwacho tabro negi to kiwacho tabro nyiewo ni gimoro. Kuom higni 17 wuon nyathi ni osebet ka nie od twech ne ketho ma ok mar adier kendo ne ketho ma adiera para kuom higni 17 ng'an dino timo gik mang'eny ahinya. To king'iyo background mar gigi jogi ne dhiro nyathi ni mondo wach ni baba no bambo nyathi ne nikech wach lo. Ma bende kuro duki midugi kelie penjo moro ni to kara kaka familia kaka nyuola extreme levels, yani wanyalo kawo nyathi mwachun nyathi no wach ni baba gi notimo ne ketho maduong' machal kama mana nikech wach lo nikech anyuola. Nikech adier king'iyo kata koro sani akia kaponi chik ma Kenya kae koro nyalo yie ne nyathini mondo donjne kose nyalo wacho nikech koro nochune ok nyal donje nikech ang'o nikech obila miyo to gi owadgi gin samoro kuom higni 17 gisebet ka giketho ngima nyathini en ng'ama for now en traumatized mondo ne chop no manyo baba gi monyise ni baba agomos kuom kinde mag higni 17 gi twech misebeto kiyudo en twech ma ok nen gima adier. An kod nyamera matin nunyiswa ni mondo wawach ni in mane itimo no ketho makamae. Kelie penjo mang'eny ni adier Kenya kae nyalo bet ni gik moko kotimre ahinya sama wach mar bembo timore to watemo neno joma chuo kaka ai gino ng'ama dichwe motimo mana adier mano miriambo onge. Ber mondo piny Kenya chak ng'iyo ni ponono ni ng'ato wacho no bambi bende wanyalo wacho ni nyathi nyalo riambo kata ng'ama miyo nyalo riambo kata ng'ama dichwo ni wacha adier nikech sani ka ng'ato wacho ka nyathi wacho ni baba notimo iyudo ka kata ng'ama dwa wacho ni ok ni timo onge. To king'iyo mos cases ma Kenya ka kata king'iyo legal action mikawo ne jobembo gin gik mar very severe. Iyudo ka dir ng'ato idwa twi kata kuom higni 20 gi wiye ne ketho mok ne timo. To ng'at mano riambo ni tiyudo ka samoro be kidwa twi kata sani ka koro idwa donjne gi titwi kuom kinde matin ahinya. Ber mondo sirikal ochak ng'iyo malong'o weche bembo kata weche ketho ratich oganda kata mana nyithindo mondo ng'i malong'o ni kapok ng'ato twi en ang'o monego bed ni wang'iyo to bende adiera nitiere weche ma jogi wacho nikech ponono ni miriambo nitie ma kata bed mana ni bro twe ng'ama chielo mano riambo ni higni 17 gin gima ng'ato ok nyal duoko. Koro ber ahinya mondo sirikal ochak ng'iyo malong'o weche mag bembo to gi cases moro amora ponono ni nitiere gimoro machalo miriambo onego miji thuolo moromo mondo ng'i kaponi nitie gima chalo miriambo to mondo ng'ato mi kinde ne kaka dwarore nikech higni 17 adier en higni mang'eny ma kawuoro nyalo tieko e prison kata kar twech en gima lit ahinya. Mano nyakoro mo John Sigana mondi karka e ite no marario soma ne bene bil kun ng'eyo ni ochal nade e ite maradek kan tie Sigana matudo jaten migao sani mag weche go mag mano mayudore buolo kata mag kunyo mano makamago mano mar mining alias Joho koro sani bura no chwale doho kod bengi moro bengi no wacho ni Joho no ka ola higa mar 2014 ola mane romo kacha $40,000,000 mano kama nitiere kacha wacho ni nen bangi en bank mano ma SBM ma bende wacho ni oseyudo thuolo mano mar mako bura makama koro edo jo koro wacho ni gitemo mana duoko omenda gi mapono lal to kokalo e hola poko lal poko ido duoko kawuok kuom CS Joho ni ato osechako chule poko chule koso wewe ni gino lal. Kleontie cases moko ma kineno kondike e gazet kata kineno ng'amo tudre go to nyisa ni Kenya ka piny tek ne jite ma jaten piny dire manitimo ne Joho vetting Joho king'iyo wath ne Joho is worth $1 billion manyiso ni manga momewo ahinya to kumomewo ni ema podi yudo ka ibandhe omenda maromo 54 million loan default. Koro bendi penjri ni ka manga ma jatelo manigi billion ma is worth billions of money Joho en ng'ama king'iya kata kit ngima modago kako dongo kako sebet kodak jomuwuotho go joma en go weche mowacho ohelni motimo ka ng'ato nyisi ni Joho nyalo default loan mar $54,000,000 bendi penjri ka begino en adier lakini whichever the way inyalo wacho adier ma en adier piny tek ne jite Kenya ka kata bed mana ni
ing'eni kidonjo e mbui tineno ka dhano dago ngima moro miwinjo mana kigombo. Ing'iyo law ma ng'ato rwako, ing'iyo saa ma ng'ato nigo, wuoche ma en go, kuonde momethi, osiepe ma en go, lakini kiduogo ing'iyo ngimane mos matut gigo ma samoro ok obed gi thuolo mayot mar go e mbaka, tiyudo ka kanyo bende nitiere mana gik moko moko nyago e mbaka. Koro aparo ni ma tema nyiso ni kata bed mana ni piny Kenya jotelo ma Kenya temo uso gimoro ni a Kenya wadhi maber, ekonomi watimo maber, sani wachiemo, bech mogo ni piny, pod oteka teka ne ji teka, kako tek ne johoni kako tek ne ng'ama chielo. Koro kikora tanyalo wacho na diera tiere loan ka ng'ato default to nyaka chul. To gima duong' aparo ni bera mondo sirikal mondo wuog oko otem keto wanyalo wacho ni good environment mondo dhano timo ohala. Ng'ato ka jo adiera wacho ni kaponi ohala ber yot timo Kenya kae to ohala kelo gimoro. $54 en gima tin ahinya ngima joho mok apar ke nyalo chopo ni donjone ni ok nochul. Kamano Nyakura Moge Jwang, mago weche matimore do kar kacha matimore od bura chalo kama Nyakura Moge Jwang bedo huyanga kata bedo thuolo kod chero duto ma utimo nego beni rango gi e kidienje mage. Mano kama ntiere kar kanyo Nyakura Moge Jwang wayudo thuolo mar rango sigana mantie mar auchiel. Jod bura koro penjo mano penji kaka Gachagua thi choko. Jod bura sechago timo nonro. Ot oger kod milion 600. Odni korida tim chenro mag bere kata mag dose kod omenda maromo $560,000. Ore mana $40,000,000 to chopo e nengo mane ogere godo. En ang'o milose iye ka? Mano penjo maduong' mantiere kar kae. Wacho ni the Wanda House office built at a cost of 600 million now requires refurbishments worth 560 million. Kinde mane odonjone Gachagua mane en mbele Senate kata odiochieng' ma chien kapok ochopo kuma nodhi e Senate, Gachagua nowacho ni ere kaka inyalo wach ni en corrupt, notiyo kod pesa marach kata ofise osebet katiyo gi pesa marach, to en owuon gigi te ok ene motimo gik ma serikal kendo serikal nigi ofis moyangi maber manyalo timo renovation kata chiwo pesa minyalo los go ute serikal. To bende adiera Cleo en gima lit japiny ni Kenya kae achiel kuom gima sani chendo ahinya en ni skunde ma Kenya kata classes nyithindo ma Kenya ka ok nyal somo maber. Tiyudo ka od jatend piny manoger gi $600,000 sani koro idwa ber. Koro ing'eni bende ipenji ni ere kaka ot manoger gi $600,000 idwa ber gi $560,000. Ang'o miloso? Inyiewo kombe manyien, igo korot piny, igero wi mabati, koso igolo drishni. Koso ang'o? Ing'eni Kenya kae seche moko yie riwruok na dier maybe owuondra ni aya koro okethre mogik ma koro gik moko te nyaka losi. Kata kiloso ochopo $560,000. To $560,000 kaponi Kenya dier nikech gima wasebet kwa neno ni jatend piny osebet ka wacho ni ekonomi ma Kenya ok tim maber, ma kuom mano onyalo dwaro jotend migepe kata jogo matiyo ne sirikal mondo duok chien pesa ma gitiyo go e odiochieng' kata pesa ma gitiyo go e loso gik moko. Ang'o mono jatend piny chako duoko $560,000 ni oduog chien? Gimitimo na refurbishment en mana itimo achiel 2 3, iwiro korot, iloko drisha moro maybe kamoro motur, kom moro ma samoro no yiech iwalo manyien kendo idog itwang'o kendo gik matindo machal kamago. Ka giwacho ni kanyo gida expand boardrooms mano mantiere third floor kod fourth floor. Machielo ntiere kanyo mano ma bedo kanyo ka bedo kod rombe mano kaka ne wache. Sani ka gintiere ni gibedo e yo machal nade mano kama bedo kaka ka wamedo mana luwe weche moko bine mantie kaka kiwacho kanyo Cynthia uting'o bero jikonde 7. Odo nigi jikonde 7. Jikonde itede ang'. Gin iruwe nyuka ba. Iruwe nyuka mag jok matiyo yendo apis duong'. Kaka kanyo bende gin maga wicho rangi, loso lights kachiel koda ka upgrading TV system mantiere kacha kata tipo mag wang' dede. Moko bende mantiere kar kae en mana mar chopo kare apise gi duto mondo mi orang kata ochopi rang'iny moro ma nyalo chopo status mano mar jalup jatend piny Kenya. Kano lose ne gikia ni gidhi chopo kacha mano omenda japiny mantiere kanya Nyakura Moge Jwang' maponono lal kata bedo e kinde machal nade. Nitiere yiero mano mar ODM mabende koro kayo odiochieng' ma kawuono odhi bedo e machal nade. Siganda Monica kod Moses Nyamori gazet ma Daily Nation ka mae kama wacho ni yiero ODM's major gamble in countrywide grassroots polls. Ang'eni nitie gik mathoth ahinya mosebedi ka ilose ka to ahinya jogo mathoth osebedo ka wacho ni
jok ma loyal ne chama piny kama gintie ka ema onego bed ni yiero gie ka giidho ka gidhi malo. Cleo, seche moko ipenjre ing'e ni ODM adier king'iyo party mang'eny kata ok apar kata ODM kende king'iyo parties ma Kenya kaka poni nitie achiel kuom gik ma ging'iyo ga machiegni ahinya en loyalty ne siasa. To bendi penjri ere tiende ODM wach ni itimo yiero mondo gimoro ka grassroots election wadwaro jogo manyalo mako lemo mag ODM kochakre piny e gwenge ma piny. To nyakonchiel iwinjo ka ng'ato bende wacho ni bedo kaponi in loyal ne ODM isetiyo matek ne ODM in gi direct ticket kara ere tiende timo yiero makamano kara jok ma loyal gi kuchako kodgi to migi amiya gi mudwa miyo gi no mondo kombe modongo ema mondo time yiero. Ang'eni ODM en duond bura mochung' ne demokrasia. Odwaro ni dhano mondo bed gi duol. To nyakonchiel bende inyo ka jomoko ywak na pana. Adiera ODM en chama mosechung' kodwa, osetayo piny Kenya kendo osekonyo Kenya yudo gik mang'eny moting'o loch gwenge kata county governance gi gik machal kamago. To bende idogi penyi ka koro un sani ng'ato winjo ng'ato sako ywak gi chien ya an loyal ne ODM man nyaka yud mana kamano. An ang'e jatelo mang'ane ng'ane an nyaka yud mana kamano. Kara yiero ni itimo nang'o. Gima duong' wanyalo mana wacho na adier ponono ni ODM nigi chuny mar timo yiero maler monywando jo Kenya duto to kendo pach jo piny kachiel kod pach jogo mane chama oket kanyachiel. Ber ahinya mondo ging'i ni kwa yiero to wayiero jogo mabro deliver. Kwa nitie ng'ato ma loyal lakini odwa timo ang'o ne jopiny. Kaluo adier seche moko kata kwa ng'iyo bro dwaro jok mategno chama motegno. To ka chama otegno to japiny ok yude gimoro kare tiende mondo ng'ano bed kanyo. Koro wan to wanyalo mana wacho ni adiera ka gidhi e yiero makamano gidhi e yiero maduong' ni giket kwe. Kinde yiero Kaluo kod Kenya mangima wanyoga neno lwenje mang'eny. Mara ni ang'o go ng'ato, mara ni kiewo tim ng'ato nade, mara ni owang' od ng'ato, mara ni mtok ng'ato. Koro gima duong' ni giket kwe. To ponono ni gidwaro demokrasia, ODM mondo ket demokrasia mbele. To ponono ni gidwaro loyalty, bende gimany mana kaka ginyalo deal gi joma loyal. To kigikon jopiny wada timo yiero mohuyanga ma ji te okawe pachgi, to nyakonchiel to nitiere ng'ama yudo certificate gi e tok dhot. Kamano nyakoro mogi jwang'e wacho ni sigeni mantiere kanyo yiero mar ODM dhi chalo nade kata dhi bedo nade odiochieng'ni ma kawuono kodhi bedo kacha ka itime kor gwenge mopogore opogore. Ndalo 16 mag kedo kod lwenje mago makit chwech wadhi e iti mar 10. E iti mar 10 iwacho ni a mother 13 and offered 100,000 to keep quiet. Nitiere penjo mathoth matenore kod lwenje makamagi maponono nitiere samoro irocho ratichi igoi monya bedo ni bambi to gik moko ibedo kanyo ka igolo ne chiedh nade ma oganda sani kadhe kod milome ma imedo dhir pile ka pile mondo mi orang ne dieri ratiro oyudre ka iwacho ni nyaka sani wacho ni en a tale of systemic failure kata system no kosebedo kaka tiyo mondo mi oresa ne jogi mantiere kod midhiero magikadhe. Kawuono en odiochieng' mar 3 mar jiwo twak ewi kwedo lweny mag kit chwech kaachiel kod lwenje mag kit mag udi. Ahinya sani king'iyo to ok apar ni nitiere gazet sani kata mana news feature kata story moro amora minyalo neno to nyakonchielo kiwinje wach moro ni kia ng'ato no bambi, kia ng'ato no negi to king'iyo malong'o tiyudo ka fuondi ne moko onge. Adiera en ni Cleo nitiere gik ma pesa ok nyal miyi. Nyako moketh ratiche mobambi kata moneg ng'ate moro kata ma ng'ato orocho ratiche yo moro amora kata nyako kata mana ng'ama dichuo pesa ok inyalo miyo ng'ato. Akiana 600,000 ma Kenya masani rom gang'o kata inyalo nyiew gang'o. Ok apar ni nitiere kata low mar 600,000 Kenya ka. To kata obed mana low ma ng'ama nigi rem ng'ama onyuol ka higni 13 nitiere gik mang'eny mikawe ngimane mok inyal miye. Higni 13 Kenya kwa ng'iyo sano nego bed ni en ng'ama nie grade 7, 6, 7 ka inyato grade 8 kanyo. Koro iwacho ni nyathi masani en miyo ko higni 13 imiya 600,000 ndwa konye gang ok nyal kata mana puonje nyaka university kwa chako ng'iyo. Koro aparo ni Kenya kae nitiere gimoro adier ni ponono ni ng'ato keth ratiche ka ng'ato temo kata mana dhi e doho tiyudo ng'ano dak mani in ng'amo ketho ratiche ni wuon ng'ane kata ng'ane in milu ng'ano mondo idhi kele kot. Ere kaka ng'amo keth ratiche ma higni 13 ikone no dhi omany ng'ama no bambe mondo kele kot mondo maki. Dong aparo ni mano en tij obila kaachiel kod sirikal. Koro ber ahinya mondo e 16 days of activism against GBV ni gima ber adiera mondo timre en ni mondo ket yo moro moriere maponono ni ng'ato keth ratiche obed ng'ama dichuo kata ng'ama dhako kata ng'ama nyako obed tich mayot ahinya yudo ratiro.
kik bed no kinyi ine kotni odhiambo ine ka polis kiny kia ibuogi ng'ato koni na mi siling 100,000 kata bed mana milion nitiere gik mok nyal dwoko sirikal nyaka chung motegno mondo kony joge kendo bed ni en mo fight forward kiko bed ni wadhi timo wagolo milion 1 to king'iyo gimidwa tim gi milion no ngangi winjo mani corruption ngane ochamo pesa no te koro ber mondo sirikal ochung ne opara manyime e kwedo gigo matimore ahinya kindo ganda gigo moting'o bembo gigo moting'o nek gigo moting'o lwenje mag udi e yore duto Kenya kaponi ok ong'iyo malong'o yo lwenje mag udi kleo mbele ka tich biro bet matek kata mana ekonomi mar Kenya ok biro thrive. Erokamano nya kurongo joma no sigano mabende ntiere e ite maiye kar ka gi jogo mabende ondiko sigenni mopogore ahinya kar ka ng'iyo tulo mano mar rango gi achiel kachiel kama ntiere kar ka. Cynthia sachera no koseromo kar ka dane mondo mi watie kod gazeta ng'ena ng'imiya wach mari mugika wan ka kod ite mar 13 mano kama dhi bedo kae ka warango gi achiel kachiel. Nitie weche machal ni ka tie ndeke mochung' kendo rito mana wuok to tie jogo madhi ting'o bag tie nyororo momako ng'utgi to tie jal machalo tugo moro mar karata karka dochal nade labor export oganda jo Kenya mawuok madhi tiyo oko. Piny Kenya oseng'eyore kaka achiel kuom pinje ma nigi tich matek ahinya temo yudo tije ahinya to ne rowere ma Kenya kae to kwang'iyo gi sani jatend migawo mochung' ne tije kachiel kod dongruok mag kitije Mutua osebet ka goyo lweny matek ahinya kowacho ni dira gi sani ber mondo jo Kenya chak ng'iyo tije mane pinje maoko to nyakonchiel sirikal koni ni wan mwadhi process gimoro amora midwaro wan mwadhi ng'iyo kaka i travel wadhi ng'iyo visa wadhi konyi timo gik moko duto to king'iyo kleo sasa ya mawach mar tije mane pinje maoko owach Kenya kae achiel kuom gik mineno en ni paro ni piny Saudi Arabia kata pinje mag Asia Arab countries jo Kenya osebet ka tho mang'eny ahinya arita mar jo Kenya mawuok Kenya kaka dhi tie pinje maoko kinde ni chalo nade to nyakonchiel ere gimomiyo sirikal dwa kawo kata mana ji 20,000 nitere pinje maoko nyakonchiel Kenya ka ing'iyo ber ni sirikal nitie kaka oketo ni wang' dede moro kamoro dwa ng'iyo pesa te miyude pinje maoko gi makiduoko Kenya ka onge gima in go aparo ni ber mondo sirikal ochak paro malong'o onge tiende dhiro jo Kenya mosomo manigi chia manyalo tiyo maber ka dhi e pinje maoko moloyo to nego bed ni giloso Kenya pacho kae obed gi environment maber ma ng'ato nyalo time ohala ng'ato nyalo tiye makare molo ni ng'ato tingre wan gi joma nyalo gero Kenya wan gi joma nyalo bero ngima jo Kenya wan gi joma nyalo chung ne Kenya motegno ponono ni wach moro amora nitie to sirikal neno ni ber mondo tingi otergi e pinje maoko mondo gitem luoko nyingi sirikal ne osebet gi tich matek mar luoko nyinge makar mondo gitem loso gik ma gisenyiso jo Kenya kata mana weche mane gikono jo Kenya ne gibro time manifesto gi gidak mane wabro timo wasetimo ageno no wadhi timo kama wapango kama onge tiende jo Kenya kodich gi tije mane pinje maoko Kenya kaka environment ber mar timo hala gimoro amora bro timre kaka dwaro onge ng'ama bro dwaro dhi e pinje maoko nikech sama idhi e pinje maoko anyuola ni bodok chien ngima ni obedo scattered kaka idwa bedo treated kidhi e pinje maoko pogre kaka ibedo treated Kenya ka wang'iyo diro wach wabro wuoyo ibro kwero jatend pinye wang'e to gima bro timie onge malich inya kata kwero jatendi moro ma egwek okokuro ja Kenya moting manchongi wuoyo dala kae ere kaka odwa dhi bet gi tich mayot mar kwero gigo matimre mokare kata kama otiye koro ok en gima ber ahinya nyakonchiel sirikal manya kaka ginyalo loso tije dala ka mondo jo Kenya oti dala ka kata kotin to intie koro moge jwang' weche matimore e kaunti ma Nairobi momi pe kar kae koro jodak ma Woodley wacho ni do koro chiwo ng'eto kendo yango kar kanyo ni muko madhi nyime nyaka tieki ute mantie kanyo monego bed ni gero kod kaunti mano maromo kanyo bilion 10 nyaka ger mathoth pod ntiere kanyo jodak no ywak wacho ni ok omiwa notis moromo onego wadagi machalo kamagi ute muko idwaro ni wachom kanye moko ringe do koro do osewito oko nito machalo kamano diere moko ng'ato nowacho ni nitiere chike moko ma Kenya kama gin Pepper Tigers king'iyo kaka ondik chike e otas gi kama okete kimule to nyagwari matek ahinya kendo nyaka kata mi chwer rimbi to king'iyo kaka chike gitiyo go koro nikech kleo kata mana daro ng'ato e ot nitiere chik machiwo thuolo kaka onego bed ni daro ng'ato e ot kaponi dwa daro ot nyaka kaponi chik wacho ni kidaro ot onego bed ni miya dweche 3 mar dak kanyo ka jipanga mane monego bed ni timore ere kaka kuonde moko yudo ni an kidwa daro ot taniko nakona ni bokona yudo ko dirni mano tasikoni ni akingu kinyi buguru wa muko ot to kamane kaka itimoni ng'at machielo to kotema tema kata mana mulo gede kama to court case ni dwa bet ka kuom higni 20 kapod ilosa gima duong' duoko maduong' mawuok e doho bende onge
gima wang'eyo na diera boma ma Nairobi osebet kod rem moko e kit gedo. Waseneno ka ute mang'eny lwar, nitiere ute moko moti madiera piny Kenya nyalo dwaro bero mondo ngima ji oberre. Taparo ni ber ahinya e kinde mar timo magi, kata bed mani sirikal nigi paro maber, ber mondo ket yo moriere. Kapo ni winjruok nitie ni chik wacho ni en ndalo 30 kata en dweche 3, onego luw mana chik kamano. Cynthia Onyango, erokamano ahinya obedo kodwa. Watime kendo tich abich Nyasaye omiyowa thuolo donge kabisa. Erokamano ahinya. Koro moja mana makelo giko nate nonro magazet ni kakilo pasol watch jakisomo kanya kwar mukio nyaka sango nan ka kod Cynthia Onyango mabene jafambo kar kae gazet koro mido kae ma umori e yud thuolo mano marango ka achiel kachiel. Cynthia don koro watieko. Koro en mana ka rango ni piny Kenya wadhi bedo kae ka wadhi eyo machal nade machiegni. Koro wabed kae odiochieng' makare oriti masani. Neduogo ka twak mokwongo en ang'o matimore e chal mara piny Kenya oriti masani. Sasa juko na goodie bag, acha tukupe check. Unaona ni shilingi ngapi ziko hapo Christopher? Milioni moja. Ongelesha watu wa nyumbani, waambie vile wao pia wanaweza cheza wajipate. Nawaambia kuna Mungu juu mbinguni, wakiwa na tumaini. Wakicheza wakiwa na tumaini watashinda. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar pogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Teacher Beach, kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanya wauntie kikubed mabor nyaka Ramogi nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Romani Ninja the Entertainer wajo maintain your position. Idhi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach, saa 4 otieno. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, Ngeso ka Ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wote wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa Ngeso ka Ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke.
Nyakoro mogi Joan machini kendo antiere kar kae ni geno marani kae ko gichio kendo ituti kod achiel kachiel Ramogi TV wadhi nyime kod chenro mar mbako moto mokwongo chako sani ka wan kae chenro mar piny wayudo thuolo mano mar winjo oganda wa ni ginto giwacho nade ka otenore kod gigi duto matimore alwora marwa adhi bedo kaka te chenro nyinga Cleophas Luoch jagisumo kanya kwar mokio nyaka sangwa ni thuolo kamar twa kod jolony e sekta mar somo joket mwandu kachiel kod ka jogo magina sekta ni mar somo mar ne diedi obere kendo kete okang moro makare adhi miyo wende thuolo mar mondo migi mosu kinyi ma kawuono ka fulur ni gin to gin jok mage mandiko de studio okinyi ma kawuono an kae koda Victor Ochieng ma jalonye weche mag somo adhi twa koda achiel kachiel kene studio moro ma Nairobi ka an kode oyawre kendo machiegni mosi oganda wa Victor. Kamano migosi Oluoch kuom thuolo ni kendo wan kae okinyi ma kawuono mondo wawuoe weche mag penj kata ang'o monego nyithindo tim ka gisetieko penj maduong' penj mar KCSE wawuoyo kuom jo klas 12 manyocha otieko katika penj koro sani girito duoko to ka girito duoko en ang'o monego bed ni gitimo mane wach mwadwa wuoye kawuono kabisa. Erokamano ahinya kendo machiegni kinyi ma kawuono nyakora monjonga machielo antiere kae koda Eric Wasonga makoracha ma jalonyo weche mag somo to kawuono bende nitie kaka jata chenro mano e kar tiegruok mar KCT ma bende yudore county ma Nairobi kar kae bade ma Isili kinyi ma kawuono nitie kodi ka oyawre kendo machiegni. Erokamano ahinya Cleophas. Nyinga Eric Wasonga an wuod Rongo Kamagamba. Atiyo ka tiegruok mar Kenya Christian Industrial Training Institute KCT boma ma Nairobi kae. Koro kawuono wadawuoyo kuom jotieko. Apare ka nwatieko ga skul nwapakore ga ni ajatieko. Koro kawuono wadawuoyo kuom jotieko. Kamano. Erokamano ahinya. Nyakoro Mogi Joan bende wadhi bedo kae kod wendo mano ture kod achiel kachiel yor Zoom ka entiere county ma Migori an kae kod Joseph Sai ma bende en director e sikul mano mar Goldfields Schools maidore Kakrawe county ma Migori oyawre kendo machiegni kinyi ma kawuono machiegni e Ramogi TV ichiew nade county ma Migori. Erokamano ahinya Cleophas achiew maber Migori erokamano ahinya ne jo ma wantiere go e studio bende amor mare tudruok kodi okinyi masani kawuono amor kendo mondo wawuoye gi jothurwa ni to bang' klas 12 bang' tieko form 4 to ang'o kendo madhi luwo bang' ma. Erokamano ahinya Cleophas kendo machiegni. Erokamano yana mana mono miacha kodi kanyo ka ne county ma Migori. Joseph penj mar KCSE osetieki nyithindo ntiere pacho jonyuol ni kod gi pacho gik mathoth timore sani agomba kaka yuelo man go studio ma Nairobi ka mokwongo wacho ga ni mokwongo nyathi kosetieko penj ne mar KCSE odhi kadagi odhi sikul otiegre weche mag driving odhi otim computer packages otiegre weche mag computer kata moko bende wacho ni oyo koro indi bede kanisa wane kinde mag December kanisa na mananga Nyalenda wacho ni ka utieko form 4 koro uriru gi youth motegno kendo koro nya chako loso Christmas play wacho ni kaka danyuol jawar ichako loso chenro mopogore ji dhi mane kanisa sani ka montiere karka en ang'o biro tok yueyo makoro giyudo karka tok penj mar KCSE achak kodi. Cleophas erokamano anto aparo ni gik ma ikwanogo gin gik mabeyo ma karawere nyalo yudo gino ma ginyalo timo dalo rusani samoro amora ma giseloro skul ber achiel ni en gino mamiyo gigalore to gigalore e yo makare en gima ber mana kaka iwacho gimoro amora ma nyathi nyalo timo sani iluongo gi kizungu ni in the short term gitima tima kiwacho ni kawuon kan gi nyathi motimo klas 12 kapo ni an godo tafwenyo ni antiere kod e kanisa moro ma onyalo dhiye maybe saa 8 pile pile maybe okinyi saa 2 pile pile konyalo dhi kanyo ogalre godo biro konye nikech par ni nyithindo gi osebedo e skul nyaka ne gichak somo form 1 form 2 form 3 form 4 ne pok giyudo uhuru kata thuolo makoro gidhi bedo godo ni en kaka anyalo wacho ni en kaka olalo moro magikaloe ka gidhi loka machielo cha
to ka gikalo olalo ni mondo gidhi loka machielo cha gikale nade nyaka wabeda beda ni to waikore e yo mane mar jologi mondo mi ka gikalo olalo gi to gikale e yo moro manyalo miyo kik gibed kod ng'ikruok e ngimagi. Dire man pod watindo ka wadongo kata ka ne wasomo ne wadongo e kanisa, ne wadongo e churches, ne wadongo kuonde miluongo ni talent centers ma kidhi tido ka nitie gimoro miberie. Kiberie adhula to mana mano idhi kido kama nitiere rawere moko matindo tindo kaka ugaloru godo. Ido ka nitiere pokni moro ibere goro nene kido kuonde machalo kaka talent centers minyalo dhiye ni nyalo timo gigi tima. Ido samoro inyalo kata mana iluongo ni voluntary work. Idhi kata mana e kanisa, idhi kata mana e osuptal, idhi kata mana e skul kamoro ni mondo ijitolea mondo mi kiki galri kata ibed ni ilinga. Joseph, nitiere gimoro madani mondo mi ang'adi kenda penji. Gigi ne timore kinde machon, koso kata sani kama ntie kama lony ma sani obiro ni. Nyithindo ginyayudo kamoro ka gidhi gichoro, koso ng'ato osetieko form 4 kama obiro, oseyudne simu moro, odonjo kacha online. En otieko form 4 osebedo content creator. Kama nitiere kacha otiyo kod simu, moko bende tiyo kod simu ne moro ma ok ni kare. E lony ma nyasani, girakre kod yo machal nade, nikech bende gidhi yudo jonyuol maponono, bende pok oyudo lony ni ahinya. Kaka itiyo kod mbui, kata kaka ginyalo monitor kaka nyithindo gitiyo kodgi, mana ka tiyo kodi kata duogo e studio. Erokamano Cleophas, magi iluongo gi kizungu ni challenges ma technology biro godo e ngima masani. To iyudo ni mana kaka iwachono, iyudo ka samoro nyathi koseloro skul obeda bede ot chakre okinyi nyaka odhiambo gi simo e lwete, to timo simo ni otimo nade. To wan kaka stakeholders, wan kaka jonyuol, un kaka jo media wakonyo nyithindo gi nade. Nyaka wabedie kod gimoro miluongo ni empowerment, information moro amora mwanyalo bedo godo manyalo tayo nyithindo gi eki mondo mi gimoro amora ma gitim e simu obed gino manyalo miyo pachgi bedo maliw kata manyalo miyo gidongore e yo mabiro konyogi, ok gino ma bed ni gi nyalo wuondogi kata nyalo witogi e yore mag e pachgi. Omiyo wan kaka jonyuol nyaka watem ka wanyalo, ka wan kod wezo, nitiere gik miluongo ni controls ma simo gi ni godo kata laptops gi ni godo. Nyaka watem wa make sure ni controls gi eki obedo set mondo mi nyithindo gi gibedi ka giringo e line moro mamiyo kik gilal kata kik giwitre. To ka gitiyo kod simo gi kata laptops gi e yore makare, to ameda jiwo gi ka ginyalo mondo mi gigi okonygi, mondo ogergi kata odong pachgi kata odong ngimagi mabadai. Cleophas. Erokamano ahinya. Yana mondo aduogo e studio kar kae achak kod Victor Ochieng. Victor, sikunde osetieko penj. En exercise mane bor ahinya. Mabende wacho ni kae itimo penj, luoro in godo ni oko kadhi chalo nade tok kasetieko penj ni mawuok oko. Jopuonjre oikre yo machalane makoro sani girito duoko, to bende gisetieko penj ni mano mar KCSE. Aparo ni kwang'iyo gimonego jopuonjre mag klas 12 mosetieko penj onego tim. Wang'iyo gik moko e kidienge adek. Mokwongo en ni wang'iyo ni ang'o monego gitim, tang'o moko onego gitim. Aeto mar adek en ni nyaka wawuo kuom weche mag short courses kata tiegruok ma ginyalo donje e yo machuok ka girito duoko. To mar ang'wen ma wabowuoye to wanyalo wuoye bende ka penjo osewuok en ni seche gi kwawuoyo to migao mochung' ni keto nyithindo kuonde mag tiegruok iluongo ni KUCCPS. Higa mokalo negi ndiko ni jotend sikunde principals ginyisogi ni koro onge donje mbui mar KUCCPS ka gin e skul mondo giregister for courses. Nyiso ni koro courses bedo registered ka gisetieko ka penjo osewuok. Lakini mano wabowuoye bang'e. Wabro chopo kanyo ka duoko osewuok. To koro kwawuoye weche mag gik monego gitim kod gik moko onego gitim. En ni nyaka ging'e ni sechegi en wach mar transition. To kochope weche mag transition, kanyo nyaka wabed joma ng'iyo gik moko yo matut. Nikech ngima kaka wadak bro miyo wa thuolo mar wawuok e okang' ni twadonje okang' machielo. Koro kaka sani gin, kaka ne giwuok e okang' kane gitieko klas 8 ne gidonje klas 9. Mano ne nitie transition. Sani koro bende nitiere transition, giwuok e klas 12
koro gibro donje kuonde mag tiegruok, colleges kod universities. Koro kinde masani nyaka gibed motang' ahinya, nikech wang'eyo ni kama gintiere no seche gin gi teko, to bende nitiere gik mang'eny matimore. Iwacho ni teko dagole. To iyudo ka teko ma gin gono nyalo konyogi, nikech seche ma ng'ato en rawera otika tika klas 12 en gi teko kabisa, lakini teko ni nyalo tigo e yo mowinjore kata e yo mok owinjore. Ineno to kwa wacho bende ni piny rach, mudho nitie, mudho mandiwa nitie oko kucha, to iwacho ni bende mudho no konyo ndiegi, to ok wang'eyo ni mudho no nyalo konyogi gi bende. Ineno okonyo mana ondiegi, okonyo mana joma richo. Koro gima timore en gik monego bed gitimo, an kaka anyalo wacho kaka ng'at ma wuoyo gi rowere e kinde mang'eny. Mokwongo, ka ng'ato en jahigni 18 onego chak kod yudo kipande. Nikech koro ok en rawera, ok en na rawera, to en koro en ng'ama koro nyalo osedonjo higni ng'ama katiba mar Kenya ni ng'ama duong'. Yes. To ing'eni migosi Oluoch kowuoyo weche mag kipande, ok owuoyo weche mag ni koro kidhi kamoro nyalo yieni mondo idonj. Lakini kipande bende wang'iyo ni en economic tool, to kipande no bende en gima nyalo konyo nyathi, nyalo konyogi kango chopo ka gidhi go kura kaka koro 2027, to bende kipande no kaachiel gi dhi e mbui mondo giyud KRA number, kaachiel gi dhi bengi mondo gibed gi bank account. Gik moko adek go bro dwarore kochopo e weche mag manyo loan mar somo. Loan mar somo miluongo ni HELB loan. Lakini koro kaka sani e new funding model wang'eyo nitie weche 4, nitiere HELB, to nitiere scholarship, to nitiere household contribution, to nitiere weche mag iluongo ni upkeep boom. Koro nyaka giikre wechegi kabisa. To kipande ema chako kanyo. Kwa wacho ni gin mondo gidhi e cyber kata gidhi kama ginyalo donje mbui mondo gibed gi KRA certificate. Kana wuoyo gi jo klas 12 kane pogi timo penj skunde mopogore opogore, ne gitamore kabisa. Giwacho ni to koro kaka koro wach rach ni seche gi wang'eyo ni weche mag uchumi rach, to jasolo suru bende wach ne rach. Ineno koro ne gipenjo ni to koro wabende idhi chaka solo suru kuomwa. Tangisogi ni ok en mano, en ni nyaka ibed gi gimiluongo ni KRA pin, kata bed mana ni ichulo suru kata ok ichulo suru, nikech gigo bro dwarore. To aparo bende ni gima ne gitimo mokwongo en ni kane giwuok e sikul ne gitieko gi sikul. They cleared with the school. To ka gitieko gi sikul no, nyiso ni bende gineno ni gin giwuok marach. Nyaka bed ni gi keep in touch kod skunde gi, jopuonj maduong', nikech ibro yudo ka nitie gik mang'eny ma gibro dwaro. Wach moro ma bende nyaka rowere nyaka par motieko klas 12 en ni koro kama gintiere no ok en ni ginyalo loso pesa, nyaka gichak wigi nyaka chak tiyo ni koro ginyalo loso pesa, nikech wawacho ni gin gi teko, to wacho ni bende teko dagole. Koro nyaka bende gichak paro ni to koro wanyalo loso pesa yo manade. Ineno nikech nitiere report moro manyocha wacho wuoyo kuom kaka ji yudo tije, to giwacho ni nitiere joma dwaro mana joma nigi PhD, joma nigi masters, joma nigi degree, joma nigi diploma, to bende nitie mana joma dwaro tiyo, joma oa e form 4. Ineno wachno. Nyiso ni gima ne japuonj maduong' kata director wecha wacho ni nyinge ng'ano cha Joseph Sai kowa e dala ma Migori. No wach no wuoyo kuom weche mapek ahinya, owuoyo kuom wach moro miluongo ni voluntary service. Nyiso ni jogi sani kuwuok ni kata ka results pok oduogo, KCSE results pok oduogo, nyaka koro gichak paro kuom kama ginyalo tiye kata kok chulgi. Nikech ka gidwaro tich kiny to idhi penjgi ni in gi experience. To experience ni idhi yudo nadi, lony ni idhi yudo nadi kapok itiyo. Nyiso ni ka gichako tiyo sechegi, to koro kata mana gimiluongo ni CV cha
koro dhi bedo mopogore. Kamano, erokamano ahinya Victor. Kendo kar kanyo madonje kendo akelie twak Eric. Ochal nade sani kwa wacho ni en ang'o tok penj mara KCSE kama intiere en kar tiegruok kendo ang'e ni un gi chenro mopogore opogore ma intiere kar ka. Jopiny nyalo penjo koro nyithindo osetieko ka. Wachom kanye kodgi. Mago penjo ma jonyuol penjo, jopuonjre bende motieko penj ni penjo e kinde ma gin e yueyo. Erokamano Cleophas. Ng'ene kaluwore gi the number of nyithindo masano wuok oko compared to ma 2023. Nyithindo masano wuok oko gin 900 gi wiye, ma last year kane gin 800. Koro nitie medruok manyiso ni nyithindo mang'eny sani dhi bedo oko. To achiel kaka an ng'at man kar tiegruok nitiere gimiluongo ni career guidance. Nyithindo gi mae sa ma ka nyithini oko to onego chak ng'iyo ni e kor gweng'wa kae ere ng'ama nyalo dhi bedo go mondo ola paro penj tero dhi biro to ei penj madhi biro madhi wuok kae ni wan gi options, wan gi jo C+ and above, wan gi jo C plain kaduogo chien. To ka penjo wuok ponono ni afole category mar C+ and above mangiso ni a qualify donje mbalariany direct. To kotimore marach ni okadonje mbalariany. Is that the end of the road? No. Koro seche gi ema nyithindo mariek kata mane kor gweng' kata mana e town ma wantiegi ka janyuol nigi nyathi ot to mae seche monego bed nochako manye jok manyalo chako yawo wi nyathi. Nikech ing'e nyithindo gi anyalo take for example kata gi an ndalo manwa somo noonge ga gi mentors gi jok manyalo miyowa paro ni kamae e kaka onego bed ni ngima mari dhi bedo bang' form 4. To be mar ariyo jatelo wuoyo kuom osiepno wuoyo kuom university placements. A university placements kae psychologically mae sama nyithindo nego chak ikore ni university and colleges placement kae process mage ma idwaroga owuoyo kuom requirements which is so good. ID card janyuol sano nego bed ni manyo konyo nyathi manyo ID card, KRA pin nyathi kik bed gi luoro mana kaka osiepno wacho ni dhi ng'ade osuru nikech osakawo KRA pin. Nitie kata mana filing nil returns. Koro in gi KRA pin but for the use mar donjo a technical institutions or mar donjo mbalariany. Email for communication tinde apart from the WhatsApp and text wan gi correspondences minyal tim through emails. Mago gik ma important ma nyathi onego bed ni bedogo. To adwa wacho gimoro kae about the short courses. Sani jonyuol te pachgi manie computer driving school. But we have so many other short courses ma nyathi nyalo kata ma timo kata mana languages like the foreign languages. Nyathi motimo the foreign languages mano add to the experience ma kanga to apply to winyania edwaro 2 years experience. Samoro can kama 2 years experience mar service to 2 years experience mar practicing. For example, a foreign language. Inge for how long? Koro ido ka nitie thuolo maber ma nyithindo sani onego bed ni interact gi role models e society. Gi ng'eny inyalo mang'ie kor gweng'wa kae ni to ng'ama nyalo gogo mbaka nyathi mabedo gi jok mariek. Whoever sits with the wise becomes wise. He gets or she gets wisdom from them. Ma is not the time for idling. Ingiso waka maberne, an idle mind is the devil's workshop. Seche ma the idle mind osabed the devil's workshop, mangiso ni in kore sabede kor gweng, kata in sabede ot, ni an asetieko. This is just the beginning of your academic journey. In fact, onge gima ja form 4 osatieko. Otieko mana the 8-4 system. Kama koro dong, en 4 mudong ni. Koro 4 mudong ni ine manyaka koro ingenia, how am I going to achieve my remaining 4? Mara ariyo, nyithindo gi nyaka ng'e ni sani ka koro giwuok e form 4, gi kama koro gidhi bedo Kenya citizens. Ka gibedo Kenya citizens, mai makoro gidhi chako larore for employment opportunities with the rest of the Kenyans. Seche magilarore for employment opportunities with the Kenyan, with the fellow Kenyans, kai makoro nego beno ng'eni ya
course mane ma atimo. In fact, Cleophas, pok adhi e interview mupenya ni grade mane maniyude form 4. That one is just a way magidwa ma ascertain ni be ni chope form 4. Question mipenjoga kata ka babu kata ka mamu kwayo tich nyathi. Mamu ipenja niya, idwaro ne nyathini no tich, otimo course mane? Be onge ngabro penja ni noyudo go e form 4? Otimo course mane? So regardless kata yudo kata nyathi odhi yudo kata mana E no be mana grade. But how do you make your E to be something productive in your life? Engimanie wan gagi kaine ot ka koro ot kama donje kae. Inyalo idho stairs. Inyalo idho lift. Inyalo dhi gi escalator. Ngat modhi ma okoyudo lift kata mana escalator obro toko gi stairs. Oidho mana one by one. Ija E. Dungi nyalo chako gi artisan courses, idhi craft courses, idhi diploma courses, ultimately idhi mana mbalariany. Mana kaka jomoko nodonje mbalariany direct. So the end justifies the means. So sani ma nyithindo koro no beni koro gibedo pinto giwacho niya. In fact, this question is very, very pregnant question. What next after KCSE? In nyathi motimo penj, what next after KCSE? In gi maono mane e kit ngima ni nekech sani ko ikinya chako loso future mari, macha nyocha pod in e lwet janyuol. Sani koro in e lweti iwuon. What do you have for yourself? Kamano. Erokamano ahinya. Kendo en penjo maduong' ma pontiere kar kae, wamedo mana penjo ni to koro en ang'o mantiere ka toka penjo ni mano mara KCSE. Joseph Akele twak, penjo mantie kama thung'o ga jonyuol. Wachomo kanye kod nyithindo gi tok ka sirkal montiere godo anno pek mar ngima mantie kendo osuru bende imedo choki piny maru. Kamachielo bende nitiere lokruok mago maga university funding model ma bende okelo rochruok weche mag somo pacho kae. Janyuol moro wacho ni do nyathina otieki tabedo mana kode kar ka. Ka entiere tie nam ayudne gimoro ka odonje nam matin oti. Ka en Migori kama entiere kar kacha wale madhi mbele maber. Ka en mar Goldi malejit. Mano wach ka en kunyo kata mar luoko Goldi odonj kacha. Ka entiere Siaya odhi Usenge Beach odhi kure jok mantiere alwora mag nam Lolwe tij nam bende nitiere kar ka. Gi tije mamoko sani bende nyithindo donjo apiko mathoth ahinya e gwengewa ma Kaluo. Dilos kod janyuol e yo machal nade mikone kit geno monego bed nobedo godo kuom nyathini, tije ma nyathino onego bed ni donje kaachiel koda ka osiep, nikech wacho ni kar ka bende ema osiepe jolalogie. Moko tieko ga form 4 to giyudo kod leta mag dhi university to ka giyudo gin gionge. Gisewito ngimagi kata omakgi kata gintie ute twech mopogore opogore. Gidag machal nade ngima tok pejni, Joseph? Erokamano ahinya Cleophas. Daher mar nyisige katiyo kod mfano mara an awuon. Kane atieko skul to ne ok agalora. Ne atemo kar manyalo. Nachako mana gi matin e puoth baba na kanyo. Napuro nyanya, nayude pesa, nakano. Seche manochopo mane koro adhi e university Cleophas, ane ok akwayo jonyuol na kata mana siling achiel mondo adhi godo kanye, mondo adhi godo e university. Ne en lucha awuon, to ne ok ni nodhira, ne oa e chunya awuon. To challenge ma nyithindo masani bedo godo en ni samoro iluongo ni being self-driven nyalo bedo maonge. Koro ichako penjori kaka janyuol mana kaka Cleophas penjo ni to atim nang'o. Anyalo wacho ni luwore gi uwezo ma janyuol ni godo. Kinyalo e yo moro amora minyalo make sure ni nyathini obedo as busy as possible. Kinyalo nyiewo ne nyathi, I would prefer da wach ni ka in kod uwezo kar nyiewo ne nyathi simo to nyiewo ne nyathini laptop. Ka in gin kod laptop ginyalo timo gik mang'eny ma nyalo gero ngimagi mabadaye. Mondo mi kaponi bang' ka result osewuok ni gikalo giyudo grades manyalo tero gi kata university kata college kata tertiary colleges to gidhi ka already gin jok ma osehikore mana kaka joneno wetna osewacho gibed jogo mosetimore nade mosehikore. To bende Cleophas iyudo ni yuto pogore to piny masani bende kama wachope ni ngima osebedo matek moridore ne nyithindo madhi e mbalariany kata madhi e colleges. Ndalo mano somo no ayudo help ma ber achiel ni sido grade moteri university in gadier ni dhi tieko to koro ngima masani makoro pogore ni nyithindo gi dhi timore nade. An pacha en ni jonyuol wegi gi stakeholders duto
wariwre uru kama wanyalo e yo moro amora ma wanyalo mondo mi wajol nyithindo gieki. Ka nitiere pok moro ma nyathi moro ni godo e yo moro amora, kata kodhi e university, kik owe pokne ni kando. Ka in gi pokni moro iluongo ni talent moro ma Nyasaye nomi, kik iweye kando, tiya kode, jolri ajola kode, mondo mi chieng' moro kata kisetieko mbalariany ni eri mitieko sombini, dak ing'e kama chieng' moro iyudo ni pokni ni macha moro koro biro kata mana lokore machak bedni obedni kata mana ni ene makore ne yuto mari moloyo kata mana gima ne timori nade mani somo. Wang'eyo ji mang'eny ma iyudo ni ne gisomo to gima ne gisomo no giduogi keto bathe, otimo gima opogore. Tan mane madanga ajiwo jonyuol ni kisefwenyo ni nitie pok ma nyathini nigo, jiwe ajiwa, kik itim ang'owa, kik iweye. To maduong' ni nyithindo gieki kik wawegi aweya nwawegi ni koro gima giyudo ema gitim. Wabed ni wantiere kod duol moro e gima gitimo, wantiere kod say, wan gi voice, wantiere kod input e gimoro amora ma gitimore nade magitimo, nikech nono to wanyalo lalogi kata wanyalo witogi. Lit ndi ge Cleophas kiyudo ka anyalo miyi example mar nyathi moro manotimo klas 12 higa ma kocha, noyudo A-. To kano chopo sama nodhi university, pesa mano nyalo dhi go university notame nikech dhier mar jonyuolne. Nyathini oduogo bagni ma mwishowe nodhi ojoin MTC higa ma wantiere ni eki. Iyudo ka magi gin challenges ma jonyuol timore nade ma jonyuol bet godo. Gima duong' ni kikwa let us not lose hope on behalf of these young people. Let us support them. Iyudo kata mana kaka kuonde ma wantiere ma watie kaka skunde wa kaka Goldfield School ma wantiere Migori. Iyudo ka watemo kochakore seche ma wan kodgi ma pod gin e school, watemo miyo gi thuolo mondo mi gi develop their talents, gimoro amora ma ginyalo timo. Mondo mi by the time ma giwuok kamano kaka winjo janeno wadwa wacho ni foreign languages like French. Wan iyudo ka seche ma nyathi owuok e lwetwa, tayari en nyathi manyalo wacho French e lwetwa. Kama giwuok e lwetwa, iyudo ka nyathi manyalo converse in sign language, nyithindo mawuok e lwetwa. Omiyo gik ma kamagi bedo kaka foundations ma ka nyathi nitiere godo kata ka nyathi oseyudo, to watema konyogi mondo wakonygi gero, mondo mi ka gichopo e maisha gi mambele, kata gidhi mana university, kata gidhi mana tertiary colleges, to gidhi ka gin safe, ma ok ni girito mana ni sombe ni kende ema mondo tim, ema mondo kal, ema mondo chiemoro ngima no timre nade, mondo their future depend on this. We must have variety. And this variety, Cleophas, kama pinyo chopeni, variety ni kende ema nyalo konyo nyithindo masani giri. Matin koni gi koni, monyalo die lwete, monyalo mako, monyalo chwe goge koni gi koni, kiko we, eka ginyalo timore nade, eka ginyalo bedo safe e ngima gi makiny, kata ka gisedonjo e colleges, kata ka gisetiko colleges, baadaye kata ngima gi mar manyo tich, Cleophas. Agonero kama na inya director mano ma Goldfield Schools, mano Joseph Sai, ilero e yo makare kendo mana gima no wacho kar kae, mabende jotwak duto wan gi thuolo kendo mor ni ero winjru e weche mag tiegruok kendo mar jiwo lony tok somo. To penjo maduong' mantie kama bende joneno bende medo orote kar ka, iwacho ni nitiere jogo mosebedo kanyo ka tayo jopuonjre. Mai kinde ma nyalo bedo ni ng'ato nyalo loke pache. Ng'ama ne da bedo engineer koro sani nyalo loko pache mobed daktari. Ng'ama ne da bedo jafwambo nyalo loko pache modogo bed kata engineer kumoro. Kata ng'ato nyalo yudo thuolo mar mondo mi owuo kod oganda moko. Gigi duto rotate kuom jogi ma nyithindwa bedo godo e holiday kinde ma wantiere sani. Kit osiep ma ng'ato nego bedo go sani, kata twak monego bed ni ng'ato bedo godo, kata tok somo ka duogo ni pok oduogo. Kendo irite. Tok ka duogo noseduogo, conversation kata twak ni lokore. Victor, onego gibede thuolo machal nade mano mar loso mokwongo kod jogo magin go machiegni, osiep mage monego bed ni gibedo godo machiegni manyalo konyogi kata magi nyalo somo go paro. Mokwongo adwa wacho ni wawacho e dho Kisungu ni life is a journey, not a destination. It's a journey of self-discovery and sometimes even recovery. Wacho ni ngima chalo ka safar. To safar no kiwuok kata iwuok kama wadwa Joseph nitiere dala ma Migori, to idwa biro kata na Siaya, idwa biro Game, to en safar. To seche mi ine safar no, ka en ng'at mapok otiyo ga paya no, tiyudo ka ibro kiwuok Migori tibro chopo kamoro ti idogi fwenyo ni kae kama winjoga ineno nyakangi chop kama intie. Koro gima dwa wacho ni ko chope wach mar
career guidance ma migosi Eric owuoyo kuome ka en ni kaka ji osomo nitiere weche mag somo academics to nitiere weche mag career guidance kaka gik mage dhi tim to kwawuoyo kuom gik ma ng'ato nego tim kotieko sikul to wang'iyo wachni e yo matut to wawacho ni nitie jok mang'eny manywakone kendo konyo jogi. Koro iyudo ka nyathi motieko klas 12 inyalo wachne wechegi e familia ka jogo gin joma olony e wechego, to bende kanisa bende nyalo konye nikech kanisa sechegi nitiere to mae bende gima jotend kanisa nyaka ng'i e yo matut, nyaka gilos chokruoge mag ginyalo lose kod jok mosetieko klas 12 mondo giwuo kod giluongo ji to wuoyo kodgi, jomolony e wechego wuoyo kodgi, wacho ni gik monego bed ni gitimo. To kwang'iyo kendo gimonego bed kuma ginyalo yudo en wach ma wasewuoye ka, weche mag mentors kod weche mag osiepe joma giwuothogo. To migosi Eric owuoyo wachno kane owuoyo mokwongo, wacho ni koro nyaka imany joma riek, nyaka isum paro joma nyalo konyi. Muma wacho ni kik wagalre, kik wawuondre. Joma wuotho gi joma riek bedo mariek, joma wuotho gi joma fuwo bedo mofuwo. Bad company corrupts good morals. Iso ni kiwuotho gi joma richo to gidhi njawi, gidhi kethi. Koro en wach ma onego bed ni ging'iyo yo matut to gimanyo jok manyalo konyogi. Iyudo ka e familia kanyo nitiere seche moko idak gi joma nigi lony kendo ging'eyo wechegi, lakini nitiere kuonde moko ma ok ging'eyo wechegi. Kata ka sani ka ne wawuoyo to wacho ni sa mag duoko wuok, migosi Eric otiyo gi wach mar kidwa dhi e ot mamalo kabisa, kidwa dhi e od gorofa kata en gorofa 10, nitiere ng'at madhi tiyo gi lift to nitiere ng'at madhi tiyo kod staircase. Mane kaka piny chalo, kang duoko wuok penje na jwa, jomoko dhi yudo E, jomoko dhi yudo E. Lakini kiyudo E, be nyiso ni ng'at ma useless? Ok en kamano. En nyaka ing'ini mae gima yudo, to gima yudo ni anyalo dhi timo adhi e university kose ok adhi e university. Kok adhi e university nyiso ni koro adhi kanye. Adhi kanye. To seche moko gigi dwa mondo ibed gi joma nyalo fuari maber, joma nyalo nyisi gigo ni koro in yudo C+ and above inyalo dhi university timo course ma kama kama. In yudo C plain inyalo dhi timo diploma course ma kama kama. To in to kichopo kanyo iyudo D kata iyudo E. Ok onyiso ni koro kari orere, kari orumo. Koro dwaro ni ng'ato bende okonyi mondo ing'e ni koro artisan kod craft certificate courses gi en mage manyalo timo, to gin mage manyalo konya sechegi. Nikech nitiere gimiluongo ni marketability of courses. Nitiere courses moko ma kaka wawuoyo sani ni gidhi konyo nyithindo ahinya, nikech gik moko dhi nyime ka lokore. Migosi Eric owacho kae ni chon kane owuoyo weche mag short courses ne waparo kuom weche mag riembo gari, driving, kendo ne waparo kuom weche mag nowuoyo kuom weche mag riembo gari kod computer. Lakini sani donge neno kata kowachonwa ni nitiere kata mar somo dhok moko ma iwacho gi jowagunda gi wasunge kuch. Inyalo tero nyathi otim short course in French, short course in German. Gigi en gik mo uwinjore ahinya nikech nyocha kane jo German ne dwaro nurses odhi oti e pinyno, gima ne gipenjo gi mokwongo en ni bende ng'eyo dhokni, ing'eyo German, in go boke mag nursing, lakini be ng'eyo inyalo wacho dhokni. To kata mana kane Britain bende dwaro nurses higa mokalo morocha bende ne gipenjo gi wach Kisungu, to lakini Kisungu jo mang'eny ong'eyo. Koro mane momiyo nyaka wang'i gigi, to seche mang'eny en ni nyaka wabed machiegni gi jok manyalo konyowa sumo paro. Kamano. Sumo paro mantiere kar kae. Eric, wayudo thuolo kinde ka kinde mag twak kod joma tindo gi, kendo penjo maduong' mathoro donjo kendo warango gi pile ka pile ni
jonyuol, sirkal, jochiw tich, jogo matayo weche mag somo mopogore opogore. Sani ka gitemo rango, nitiere alternatives mabende niselero karka kaniloso weche mag kambalariany obayi, in gi kamoro bende mapod inyalo chako. Geno monego bed ni gibedo godo gin mage. Mokwongo, jonyuol masiko koneno nyathi kobedo peta dala gi mowacho mokwongo ni in donj ka itim tich ka nyathi koseyudo pesa to wacho ni oyo jidhi ka sikul mondo mi oyud pesa, an anyayude sani kata ka sikul ne ok adhiye. Losane koda jonyuol mokwongo kachiel koda ka jopuonjre masani neno chenro kata madhi do chenro ni bang'e ka chenro oserumo ni nitie gima wacho ni hawelo rieko to moko bende nyabedo ka jaro teko mar somo kata di sikul. Dilos kod ginado. Erokamano. Wakwongo achak gi jonyuol. Nikech wawuoyo kuom nyithindo. Cleophas, nyithindo gi nyaka ne donje form 1. Awach ni ne gitim klas 8 ka gidonje form 1. Ne pod gi tag mar nyathi. Sani ka nyathi otimo form 4, ng'eny gi iyudo ka gin 18 and above. Mangiso ni they qualify mondo gimak ID card. Janyuol nyathi oduogo ni dala. Sani koro onego bed ni ng'e ni ma ng'at minyalo reason go. Nikech nyocha en ga e school, nok en ga e lweti. In fact, for a long time, chake class 1 nyaka class 12, nyithindo ok ni ga e lwetwa. Wabedo makodgi matin, kaka ndalo moko manyocha corona, en mana funga, fungua. Funga, fungua. Koro sani to koro en funga. Ida bedo gi nyithindo gi moving forward. Nyathini most jonyuol ok understand nyithindgi. Giomiyo wacho kamano, nitie nyaka jonyuol ma chake class 4-5 kae, nyithindgi osebedo makanie boarding. Primary boarding, ochako dhi secondary, ene boarding, sani ko nyathini e lweti. Janyuol, understand your child. Ma is the best opportunity kapok nyathi odhi e mbalariany kata kapok odhi e course. Take time to understand your child. Take time to reason gi nyathini ni nyathi en ng'at miwuoyogo. To owinjo wach, nikech ng'at miwuoyogo kata ma ng'at ma winjo wach, mane ng'at ma kare dhi maber. Mar ariyo, nyithindo motimo form 4, kik ukete pachu ni koro kaka nowacho ni jotieko cha ni koro utieko somo. Wacho ni mae chakruok mar somo. Some of the things ma puru nyalo timo apart from the causes mano wacho kagi en kaw thuolo mari mar reading. The culture of reading e Kenya kae, Cleophas kata Manochieng, kendo ka nitie kama inyalo kane siling 1,000, ikawo ka siling 1,000 tiketo kanyo en e muma. Nikech iyudo ka nyithindogi they are not osiepe mag muma. Kawo siling 1,000 keti odi kanyo kata mane wi mesa kanyo. Maybe ka jaodi modhi okawo muma kosomo, to nyithindwa gi ok gihero ga somo. Koro anyalo advise gi ni let's develop the culture of reading. Nikech mano koro kibedo gi confidence, o build kata mana communication skills magi. The more you read, the wider you go. The more books you read, the wider you open up your mind. Take that your time. Janyuol masani koro pane nyathi, uyoju yue ahinya e school, sani koro ayudo daka mathin ka, nyathi ok en misumba mari. Mi nyathi teach with moderation. Embe obede gi thuolo mare ma ofuong'ore go, o relax go. Tich to nyaka gi tije mag ot. I don't need your duties. Nyaka gi tim. But with moderation, oko nyathi oloro school ni koro ene jela, ni nyoche yue ahinya, koro idwa chulo pesa ma ji yueyo go e school. I'm telling parents that mano sabedo katimore nikech kata wan kwa dongo ga, wan kwa iloro school ko ikidwa keti gi puodho ma chake saa 1 okinyi nyaka saa 8 saa 9 ni nyoche yue e school. Mano ndalo matiyo okalo. Nyathi nyaka kony janyuol, lakini waketgi gikonyo jonyuol with moderation. We about jolony. Koro adok kuom nyithindo. Nyithindo moso ka nyithindo jonyuol man Nairobi,
An officer is always open for the counseling sessions. Preparation for the different causes, karama the different opportunities man tie mbele nyithindo. Jonyuol gi namba nabro mamiyogi is open. Ginyalo biro, abro miyogi jolony ma o specialize nikech wajaluongo kata ma jolony mowuok oko. Gibiro KCT silikanyo, gibedo gi nyithindo one-on-one session. Nyathi ka koro dhi e mbalariany kata ka koro dhi e college, to dhi ka wang'e osayawre ni ka penj na wuok, what are the subject clusters madhi miya fall where? Is very, very important. Iyudo ka nyathi ni confident kata magi bio. Lakini odhi otimore marach, ok odhi yudo grade mar bio manyicho expect mondo odhi otim go medical courses kata nursing. Penj biro wuok kae, kibiro penj nyathi, nyocha dwa timo course mane? Nyocha dwa timo nursing. Koro kipenjo niya, idwa timo nursing, iyudo kem gi bio ang'o? Kanyo to kono dhina marach. But I'm confused. Now, allaying the fear of confusion should start from now. Koro ema nyathi chako ng'e niya, kobedo na kamae, to an gi plan B. Manyiso ni sani kama walose ni jonyuol kod jopuonje motimo penj gi gibed gi thuolo mara en twak mar ng'eyo nikech janyuol wacho ni en nying maber man iluonga ni an wuon daktari, an wuon engineer. To engineer nyathi midano bedo engineer ni nigi dwaro mar bedo event organizer. Mondo rwak welo mabiro e COP 35 ponono ka bochopo piny Kenya. Tedo ka jogo ponono jogi dong mana chien ka to gidhi e mbalariany mondo gitim dwaro mar jonyuol. Ok gima ginyalo kata gima gidwaro. Exactly. And that one brings me back to jonyuol. E piny masani nyathi timo course ma en gi interest. Asabedo kata ma gi nyithindo ma iyudo ka janyuol opushe ni dhi tim course ma kama to o end up ni course no dhi otime nikech baba ne dwaro kata mama ne dwaro. Ochako duogo ni ng'isi niya, baba an certificate man ji dwaro asatimo ni koro tera mara manja timo nade adwaro. No, nyathi kapok odhi otimo kapok odhi oyiero course modhi dwaro, nyaka ubed piny gi nyathini ma uwinjru, is it the right course midwaro? Don't push. Nikech nyithindo te ok nyal bedo dakteche, nyithindo te ok nyal bedo engineer. Don't push. Ka nyathi dwaro course moro, to bed kode piny mondo uascertain ni okay, adwaro interior design. Now, what are the pros and cons mag timo interior designs? What are the job opportunities? What are the networks? Because the networking is equivalent to your net worth. What are the network opportunities? Madimi, okada ketimo this course, to okada ka dia ngiso Cleophas. Nyathino tieko mbalariany, nyathino tieko course, konya mako lwete. To Cleophas okpeje ni, course motimo ni to yudo go tich tek, lakini abro matemo. Aya. Uncles moko kata mana wede ni moko. Nyathi osetieko school. Owacho niya, itieko school, congratulations. Miane certificates nigo kata ma CV mari abro manyo ni. Ibro rita embe otame timo nade? Tame yudo. CVs oketo kanyo. En gi CV mar nyathi waigi, en gi CV mar nyathi nyamingi, en gi CV mar nyathi nergi, oketo gi kanyo. Nikech course makoro dwadhi kata ma ir Cleophas ni Cleophas konya mane nyathina ni tich. Onge. Erokamano. Ma paro gi kanyo ni mara da winja ne paro ma bendo ayudo ka wuok kuom Joseph Sai. Akia ka wasedo thuolo oseduogo mano kangwa ikorano oseduogo to sani yena mono ma ka yueyo matin sani kaka ka duogo aduogo kod pachi janeno ka chelo koda ka pach welo mantie go ka ngeni chenro mabiro en mara tedo gi chiemo kapok wadhi e chenro no ango do ka mondo mi watiek twaka mantie karaka. Erokamano bende ikonwa ka yueyo masani waduogo mondo mi wasom ote mayoronwa kikidhi mabor. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka.
Tugo koro eka iye ochacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye wakete pilo wacha. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata let ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo kahero joma hero walo. Alo kahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na make millions in seconds. In seconds. Kubali kumoka na virtual games na Shabiki.com. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Akiinua hakuna atakayemshusha, akibariki hakuna atakayelaani, akikubali hakuna atakayeka. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*447#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni wantiere karka kendo twak dhi nyime ka warango chal mag wechegi maga tok penj kaachiel koda ka penjo maduong' wapenjo kawuono en ang'o tok penj mara KCSE. En ang'o matimore Nyakwar Ramogi Jwang'? Nitiere ote madane mondo mi akale ka soma ari adek moko man ka kaeto bang'e winjane pach welo mantiere ka ng'adhir director mar Goldfield Schools mano Joseph Sai ka entiere kaunti ma Migori, to motelo ne mano yiena mondo mi akaw ote mabiro da somo kasa na winjo Ramogi TV maler ka ntiere Boya ma Onyango Nyatara. Erokamano ahinya kuom ote mari. Wacho ni aya mano ka ngasom ka yamo moro ntiere ka yiena to wechegi galagala pare wadu en wacho ni gimonego timre tok penj mar KCSE en mana nyombo nikech tich onge. Liz bende ntiere karka so mar Liz nowacho ni stima olal seme aya ote ochopo makare kata joseme
rata alora mandiru be kona kamano ote an gi moko ma wadakire TV sani ka waketgi ane ka mondo mi warangi achiel ka achiel mano ka onyalo yudo ka ote mara Ruth Nyathi Ochieng owacho kama gi pacha nyathi motieko sikul owinjo mi wik achiel mar nindo nyaka leta was nikech negi mondo chiew sana ndalo skul. Mar ariyo owinjo gibed gi exposure kuom ranyisi mane odongo dala obaye boma to mane odongo e boma odhi e dala mae dhi konyogi kendo gidhi yawo wigi. Wach somo kompyuta ber but ok owinjo bed immediately nikech koro eka giaye somo owinjo pachgi relax, then from next year ginyalo chako timo gik moko maketogi busy. Mae ndalo mowinjo koro nyithindo oyud puonj e wi life nikech mae kinde mathothgi inyoga kethore. Nyaka ing'e osiepe bina ma nyathini ni godo. Maduong' moloyo to jonyuol olemne nyithindgi kendo giketgi machiegni gi kanisa. Mogik to en joma timorega ni gin jogam. Ma ok en kinde mar gamo nyathi mutieko sikul ne owadu kata watni. Wadwa ni nyithindo gi odhi nyime gi somo, at least gibede gi ngima kata gi gima ginyalo timo in future. Man gi talent bende owinjo mimi jingo, kik gibed discouraged. Talent ichamo tinde, aluo tuwa kanu moja inako. Erokamano ahinya wach mangima mowacho Ruth Nyathi Ochieng, erokamano. Ote machielo mara Vitalis Ochieng wuod game karariyo owacho kani Cleophas amor gi chenro kan live kodu twak mikelo ber. Erokamano. Dongi koro tok penj en ni ka kik gikawre ni gidongo ahinya moloyo jonyuol. En ni nyaka oneni ang'oma onyalo timo, wacho ni tim mondo okonygi ndalo mabiro. Odwaro kata puodho moro ochak puro, okete gimoro mademiye gimoro. Erokamano ahinya. Adhir Joseph Sai ka en Migori kakrao kose intiere komane ukinyi makawuono ai kono to sani machiegni awatimo mos mbui mari nomiyo picha ne dok piny matin to sani wan gimoro waseyudi kendo kama ontiere kae ote maor kod joneno ageno ni iwinjo gi ka somo gi karka kama dani mondi mul ntie nyithindo mago tieko form 4 gidok dala giwacho gin koro gidongo oge gimidhi kongi janyuol wuoyo kode to ng'angi janyuol oduoko janyuol tok penj mar KCSE moko nera ni gidongo owuok kata gi kipande e skul osechopo higa 18 moko tieko ka jogina 17 onge kipande orabora oingo min mare orabora oingo wuon mare ochako ng'angi wuon gi aduoka magalagala osiepe magibedo godo bende ok ni kare gibed kode e yo machal nade. Mano ka odhi bedo kae ka warange. Joseph. Erokamano Cleophas. Gima duong' kuom wachno madaher mar jiwo en gima iluongo ni character. Daher mar kwayo jonyuol ma nyithindgi biro dala e kinde ni. Character is everything. Dholuo anyalo wacho ni dimbruok kod dembruok kata horruok. Ka nitie yo moro amora mwanyalo konyogo nyithindogi mondo gibed kod gimiluongo ni change in character ama new character development, positive character development, then challenges Cleophas kaka miwinjo iwacho gweko wanyalo duoko piny. Kata ne bed mane ni qualify ni idhi e university kata idhi e college kata idhi e TVET, ka character no onge to mago duto gikone en wuoth maonge kuma nyalo terie ng'ato. Gima duong' monego watem jiwo kaka stakeholders, Cleophas, kata mana kaka media houses, kata mana kaka jonyuol e miechgi, ni nyaka make sure ni nyithindogi eki odongo with the right character and with the right attitude for their future. Because kapo ni future margi ok omenyore maber gi character margi, to iyudo ni nitiere kaka ginyalo bedo kod challenges. Gima dang' awachi maduong' Cleophas en character.
kantiere gimi nyalo timo kata obed mano nyalo yude e kanisa yiene mondo dhiyo kata nyalo yude through the right peer groups, the right peer groups and the right influences yiene mondo dhiyo. To gimoro achiel kuom ote machuok go jawinjo moro ndiko kata janeno moro ndiko ni kao nyithindo ndalo molor skul koro nyithindo koro semba in dhi ka wayu in dhi ka dani in dhi ka kwaru to ndalo moko to nyathini nitie ni e boarding nicho onge kodi in tibiro bet gi nyathini ndalo mane mondo i understand nyathini dwache en ang'o kata mopogore gi dwache mondo ielewa ni to ang'o monyalo dwaro. Omiyo wajiw gi ajiwa mondo gibed kod the right character. Ka giseyudo the right character, the positive characters, mondo gibed nyithindo mong'eyo dembore, ong'eyo hore. Thoth nyithindo masani yudo Cleophas ni gin nyithindo ma gidwa ni mondo giyud gimoro amora e sano ma onge dimbruok kata dembruok kata horuok. To ka pono tamore ni mano ok ochopo kamano ema koro yude ka gikwe mbele kacha to koro gichako ng'angi jonyuolgi, gichako bedo defiant, gichako bedo defensive. Gik ma kamago ka poni wanyalo jolo gi sechegi ma pod yath pok odongo maborni to wajol gi ajola mondo mi gi develop the right character, the right attitudes towards life and towards the challenges of life ma kata magi nyalo romo godo bang' tieko klas 12. Cleophas. Erokamano ahinya Joseph. Victor, thuolo modongo kar kae. Nyathi nenore ni en koro sechopo kama ong'ongo entiere oko. Opportunities thoth mantiere iye ka. Networking events ki gin mage mapono ng'ato nyalo yudo thuolo mar mondo mi odhi olosi, odhi orangi. Aparo an kinde mana tieko. An antiere Kisumu Day. Kana tieko Kisumu ne ntiere nyasi mane bago Kenya National Library Services. Wadhi kaja itwa kod jok moko mawuok e mbalariany gitemo koni kaka mbalariany chal kinde go pok idokara results ikiane dhi udango in mana gigeno ne yodogi Jaramogi Odinga University of Science and Technology ne biro joma seno ne biro karka waydo kan tiere events abilagi bende jo wanya bedo gi thuolo mar chopo events abilagi nikech ong'e maber ni jok ma ing'eyo ponono nyalo chopo kumoro mi wacho ni magi jok moko manyalo mako badiki mabiro kendo nyalo sumo ni paro makare mondo mi bede e rang'iny moro mi wacho ni magi jok manyalo reason go kumoro achiel kikata ng'ata to ti kode kumoro achiel bende. Erokamano. Yudo ka Migosi Erico wacho ka ni your network is your net worth. Iwacho kamano gi Kisungu ni jomiwuotho go nyalo nyisowa kaka in rang'iny ma intiere ka achiel gi kaka wanyalo ng'i kendo wanyalo pimi. To ipenjo maber ahinya ni koro where are these networking avenues? Ere kama wanyalo rome gi ji manyalo konyowa. Mokwongo adwa wacho ni piny oselokore. Sechegi ok en mana ni nyaka koro warom physically. To kata mana seche mowuoyo kan ijo ka Migosi Erico wacho ni en ochung' ni kar tiegruok. Ng'ato kaka an awuoyo gi nyithindo ka gi kacha. Kae wantiere Ramogi ka ido ka kata nyathi makoro winjo twagni kende nyiso ni pache yawre to bende owinjo kaka watemo wacho gigi to this could also be a networking avenue ma bende nyalo bedo ni onyalo kata keep in touch gi ji kaka wan to kwadok kama koro gintiere manyalo wacho ni kachako gi weche mag mbui aya dhi physical e mbui kae bende nyalo network e weche mag kata mana e TikTok nyalo romo gi ji kitiyo kode maber kata mana e wang book Facebook inyalo romo gi ji kata mana e WhatsApp group ma intiere maber to kwadok koro physical kaka inyalo romo gi ji kendo inyalo yudo konyruok. Anyalo wacho ni nitiere events mang'eny manyalo bedo organized. To events gi bedo organized gi agents of socialization. Nitiere piny mwadake nitie jok manyalo loso events go. Nikech ogine school sani, koro nyalo bedo ni school ok nyal konya ahinya. To sadi the most important agent of socialization nyalo bedo kaka kanisa. Kanisa nyalo loso, wacho ni koro kwa chomo Christmas ka wadhi loso seminar.
kaka nyocha chieng' tich abich nyocha oluonga wuoyo kamoro iluongo ni Loresho PCA Loresho Community Church Kangebi Lokacha. Tiyudo ka event aina no ne wan gi jo high school to wan gi jo mosetieko form 4 to wan gi joma nie college. Koro kane wapuonjogi, bang' puonjogi to nitiere seche mane koro gibedo kamoro achiel to gisumo paro. Koro iyudo ka kanisa nyalo loso kamano, nyalo bedo e seminar, nyalo bedo kata mana dhi e kanisa chieng' Jumapil, inyalo romo gi ji, nyalo bedo kata mana camps, nitiere camp kaka sani bende wan gi kiche mag jo adwen adier, aparo ne en dwe mar 8, lakini kanisa moko gi to nitiere gi kiche, gin gi conferences ma ji nyalo rome, ma en gima owinjore ahinya mondo nyithindo otim. To kata kamano bende wadwa nyisogi ni kidhi e events gi bende yakitang', nikech ka wachaka wawacho ni nitiere gik monego gitim to nitiere gik moko nego gitim. Gik monego ok onego gitim en ni kik ibed abeda ng'at mar en party after party. Party after party en wuok e nyasi ni machielo. Nikech ihero chiemo, iyogo ibuya, ihero chiemo, ichiemo mang'eny. Koro idwa iwuoge e nyasi ni, idhi e nyasi machielo. Seche moko bende idwa donje mer. Kata idwa ng'ado nikech e nyasi gi ema ng'ati rwake wach mer, weche mag anjao, kod kata mana weche mag weche mag terruok gi weche mag donje ria, to kosechopo seche monego bed ni donje ria, nikech idonjo mana ria ka koro isebedo ng'at monyombo. Koro iyudo ka nyasi gi nyaka koro bende gitang', ok ni kama iluonga e university kucha comrades luongo gi ni sheria kene en sheria kose sheria en ni chik ma ging'e ahinya en chik mar dhi e nyasi, en party. Koro nyaka ng'ato mane omiyo wacho ni seche moko migosi Eriko wacho kama ber ni nyithindo nyaka bed piny gi jonyuolgi kendo gibed gi twak kendo giwinjre. Seche gi ok gin nyithindo, nyaka bed ni giwuoyo kendo inyalo kata mana penjo mama ni kata baba ni gima kama nitie, onego bed nadhiye to uwinjore. Lakini ka gidhi adhiya kamoro mane kaka gidhi donjo e timbe mag anjao, kendo iyudo ka nyithindo nyalo lal. Kwa wuoyo kuom networking avenues, kwa wuoyo kuom dhi mielo hangla, dhi mielo hangla, kata dhi kuonde moko ma seche moko ok bi konyi e weche mwawacho ni. Koro nyaka ibed motang'. Erokamano ahinya. Eric, gino mida medo karka kutenore kod chenro gi duto ma wayudo kuom joma tindo mano kama gintie. Iwacho ni kae en transition period. Ida wuok kuom bedo nyathi, ida chako chung' kar kendi, kata ida wuok kar tiegruok ma secondary donjo kar tiegruok ma malo, kuonde tiegruok mago man malo. Ochane yo machal nade mondo mi pach dhano bende pach nyathi mantiere karka bende obede kod gimoro monyalo wacho ni kaka asebedo kaparo nyaka sani koro nyaka lok pacha, kaka deal gi jok madongo kaachiel koda ka nyithindo wetega nyaka ne kaka deal kod gi e yo moro man kare, mondo mi kigine ni bende nitie pogruok moro malach ahinya manya bedo ni timbega olokre aloka. Kiswahili nyawacho ni en ghafla bin vu, en mana iwuok awuoka ni tisetieke, ilokre loka kini ng'ama koro ji ok ng'e ni ng'ama kamata en ng'ama chal nade. Hapa ni mana is a very important topic ma nyithindo go sani koro nego ng'e. Arguably onge janyuol kata onge society manyalo gombo bedo gi jok mabeyo kama gidake. Gima watemo mana keto ler e mbele nyithindo mutieko form 4 ni mbele mudho to ere kaka idwa loso mbele mari mondo ler orienye. Wang'eyo sani ni gi jok madongo in a way nikech 18 and above gin jok makojo society. Kela kata mane wach mar seche ma nyithindo ni dala, awinjo ka owado ma Migori owacho maber ni ndalo mane otieko form 4 nobedo go rundu ne moro maber makano donje mbalariany to ne nigi pesa ne moro. Mano be ber, nyithindo gi nyalo loso kata mana
ka gin nyithindo mane town kata mandala bracelets gini gi ginyalo loso kata mana earrings gini gi ginyalo loso kata mana gik mikete ng'ut kae iloso gi iluongo gi nango gik moko iruogie beads tigo gin gik moko ma inyalo loso go pesa aya mar ariyo kata mana ka nyithindo manyire sana nitie gik moko ma nyalo konyi loso pesa kata mana e kor gweng' kacha ipuonjri kata masuko isuko to koro mine mane kor gweng' modo kan mondo dusne maber kata mana loso wigi chon aneno ka ne nyiri loso wigi gi tago gi mo mar gine mo mar kasuku mago tionge koro ipuonjri gik machalo kamano koro inyalo kama luongo mine bia suki omi kata masilingi moro 50 siling 100 nikech society masane nyathi ma wuoyi gini gi peng peng ni bora mondo discourage nyithindo nyathi ma otieko form 4 ma onge kata makipande ikete peng onge kata mana driving license mar pikipiki kiny gi speed magiriembo go mar Gen Z ni oyudo ajali nyathi idwa tur kae to pok itimo kata mana career course mari be wi konyi yini nitie gik moko mabe koro nyaka wang'i in a broader perspective koro kana ketimo gimoro to ibedo ng'ama riek to nyithindo gi wado kana magolo gi pachgi e sama koro in kae before i join college nitie mabro join college after 1 year samoro en gi ng'ama ni mbele ne baba ng'isa ni in we komondi agol ng'ane mondo kore kitimi nade idonje samoro odonje university mostly gidonjo dwe mar 9 kuchocho chakre dwe mar 7 luore ang'o midwa timo what your gang chal nade udiscuss ang'o so nitie gik makoro nego bende kitemo kata mana avoid enlisting into criminal gangs drugs kai ma yiro ka konye thero te gudetimo experimental gini pok na bilega awinjo gani okay keep it high do you know ne keep it high but okay for your immune system your body system makori bedo ngat mo madhi bedo useless e company to magik ma ang'eyo nyithindo should learn never to give up regardless of the outcome mar KCSE results. Do not give up. In fact, kind of culture mar winning, you don't give up. Winners never quit. The same applies to quitters. They never win. The moment we bedo get idea mar a quitter, just know that Nimano is your end. So you should develop a culture mar I am a winner. I am a winner. And then organization structures karamagik mokama kone manyithindo gibro bedo. Again is to put the festive season in a way, but most churches, kata most organizers, kaka one KCT, what they bedo katamagi an avenue for Form 4 leavers. What are we going to discuss with that avenue? With that meeting? What all Form 4 leavers? Wabedo kod gi piny to ngato wacho ni gi share agombo timo kamae onego bena timo nango agombo timo mae what are the requirements mondo bena timo nango nekech gima duong' masane wan go clear first what are the subject clusters madhi propel to do what in which career kamano gino monego bedni adu wiri mondo meka wach mar mugi kachelo koda ka Victor koda Joseph nitie ote achiel kanyo mara General Oguk kanyalo yude sani ntiere ote mokedo kar kan General Oguk wacho na neno Ramogi TV kan Kisumu jonyuol nyalo enroll nyithindgi e computer classes bag packages kata jonyuol ochakero nyithindgi e ohala mano e ote mare kwacho ni ka in fundi chak dhi kode tich ka in jauso chak puonje uso e duka kata e ohala kik janyuol rit nyaka nyathi tiek university koko chako mako pesa gisani tichonge giote mara Oguk ntie ote mara Jaki Nyarmodi wacho ni Cleophas ukelo twak maber ahinya kiny makawuono parna ne jonyuol ni jonyuol gi nyithindo in when doing choices of courses gitim a good choice ma marketable kae ema we seriously mess jonyuol dwaro courses gi to nyathi dwaro course-ne jonyuol dwaro courses gi nyathi to dwaro course-ne Joseph Sai wach mari mogik ote mari ne jogi mane sekta mar somo kinde gi manyithindo tieko piny mar KCSE ka watieko koro chenro gi kae
wach mari mogik. Erokamano ahinya Cleophas. We ami historia matine mar rawere mokari achiel niluongo ni William, achiel niluongo ni David. Negi a university miluongo ni Stanford. Kane giwuok e university mar Stanford higa 1939, negi chako a small electronic shop. That small electronic shop nodongo ma nyaka sani ema ne oduogo nyuolo gima sani iluongo ni Silicon Valley. Nyithindo masani gibere e weche mag ICT, tudruok kod yore mag mbui moloyo kata mana wan mbele gi. Gin nyithindo minyalo miyo simo, kata nyalo miyo laptop, kata nyalo miyo gadget. Gik ma ginyalo timo gin gik ma nyalo mako dhogi. Daher mar kwayo jonyuol ni kapo ni nitie yo moro amora minyalo yudo nego nyathi gadget mi control, kata obed mana laptop, and preferably a laptop to a phone mi control, nyithindo gi nyalo timo wonders. Mondo mi piny mambele ka mwadhi mbele kane iyudo ni yore mag tudruok kod mbui ema thoth gik mang'eny sani otegemea. Mana kaka chon iyudo ni onge gima ne nyal tim kane stima onge. Mbele ka onge gima ibiro tim ka ICT otimore nade? Onge. Daher mar jiwo jonyuol gi nyithindo bende motieko skul. Ni nyathi nitiere kod interest moro amora e ICT, jiwe ajiwa, jole ajola e yo moro amora minyalo. Ene kuma piny ochiko, to ene kuma piny dhi mbele ka, to bende ene yo achiel kende, ene puodho mapok opur. King'iyo ngima mbele ka, ene puodho mapok opur sani ma ng'ata man gi kwe kodhiye to nyalo puro, nyalo pidho gimoro chiemoro ne ke. Opogore gi chon mane wacho ni an lawyer, in the next 5 years I want to see myself getting to another level of law. Opogore sani ICT ene piny ma ene gima ng'ata nyalo chako kamoro amora e yo moro amora, to bende nyalo yombo godo koth e ngima mbele ka. Mano e ote na madaher chiwo ne jonyuol duto. Makata mana wan kama wantiere kaka Goldfield School, gin gik mwasechako gero matin ne nyithindwa gi sani, mondo mi ka chieng' moro chope level ma koro ginyalo bedo independent, to wayudo kwasegero negi mise mage technology magi nyalo dongo godo kendo ginyalo jitegemea godo e ngima gi mabadaye. Leopards. Erokamano ahinya Joseph Sai, director mano mar Goldfield Schools kantiere e Migori. Okinyi ma kawuono waduogo e studio kar ka wach mari mogik e bwo dakika achiel. En watiyo kod waduto makare, thuolo ne morumo kar ka mana mondo mi walora. Chako kod Victor kata ng'ati kod Eric. Wach na mogik en nadwa siro wach ma wacho ne General Oguk. General Oguk. Mano Annington. General Oguk wacho wach moro ni ka itimo tich moro ka janyuol to iwuoth kod nyathini mondo osom tijno. En gima waluongo gi kisungu ni apprenticeship. To ok en gima nyien. En ni kata chon ne ng'at kata jalweny kani dhi e lweny to iwuotho gi jating' ndai kod jakol kudho. Koro jating' ndai gi jakol kudho konyi e tij lweny no, to kata kamano gibende gisomo lweny. Koro mano gima owinjore ahinya, mano wach mar apprenticeship kod mentorship. Tatieko gi wach Paulo ni Timotheo, nyiso Timotheo ni koro Timotheo weche miwinjo koa kuoma koro mondo ipuonj jomoko mondo gibende gipuonj jomamoko. Koro ido ka mane ka gik moko timore, in ing'eyo puonj nyathini kata puonj jomatindo, gibende gibiro puonjo jomoko. Erokamano ahinya Victor. Eric, wach mari mogik. Erokamano, adhi tieke in 4. Number 1 en sani nyithindo ni dala, ang'eni loso tournaments mang'eny. Adwa kwayo jok maloso tournaments mondo kik tournaments gi chwanya gi jonyuol giket time ma tournaments rume. Tournaments rumo sa 11, nyithindo dhi dala, maka nyathi obiro sa 2 otieno, ing'eni nyathini nodhi kona. Tournaments onego bed ni miyo time. All tournaments onego bed rumo by sa 11 odhiambo. Mondo koro nyathi kata ka ne tournament kama bor, ting'eni ka gik sa 1 ka latest, nyathi osaduogo niego e ot in safe kod nyathini. Mwaso nyithindo manyiri. Mar ariyo, awinjo ka Jamigori owacho about ICT. Nitie gimilo ni GIGO, gigo, garbage in, garbage out. Gima nyathi consume sani e maindala ni mane gima biro wuok kuome in the near future. Nikech mane garbage in, garbage out. Mar adek, adwa nyiso nyithindo gi ABCD. A, avoid negativity. B, be yourself. Onge Eric machielo, an Eric. Eric machielo cha ben mana Eric no, lakini be yourself. C, consider things from every angle. Nothing is impossible. D, discipline.
Ajang my students at KCITI, discipline is directly proportional to success, not inversely. So be disciplined, and then your future will be good. Tomugik and Osea, Angwen, Auchial, my people will perish because of lack of knowledge. Kao Kamano, we are open at KCITI for guidance 0720393988. Mano number Eric Makoracha. Erokamano ahinya, wabedo thuolo bende, erokamano kuom bedo kodwa kachiel mar mondo mi wabed kodu bende studio karka Eric Makoracha. Erokamano ahinya koda Victor Chieng koda Joseph Sai mara Goldfield Schools mayudore Kakrao e county ma Migori. Erokamano ahinya. Wach madonjona karka ma wuok kuom Destiny Boy Boni wacho ni floods isubaki ni kapuothe Nyalenda Bi sublocation. Enanga timore koth chwe gwenge duto wamedo bedo akicha ngima kiklal mondo wakikethre wabedo motang e kinde gi makoth medo chwe e konde mopogore pacho ka aduoko ko twake cheno mar mbako romo to sani cheno matedo gi chiemo biro ne achiel kachiel oriti masani nyinga Cleophas Oloch jakisumo kanya kwar mokyo nyaka tisango oriti masani. Ochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgenyen kech kai e kumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this